inclusive of transport. Experience the wild like never before. Courtesy of View Travel's massive discounts. Visit viewtravel.com and make your booking now. View Travel. Dream, explore, discover. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya e Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho Ngeso ka Ngeso kod Jailieta. Ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Oya orenya kwa Ramogi John kamora mora maintiere kawuono main chieng' tich abich tarik 14 dwe mar auchiel higa mar 2024. Kamora mora maintiere okinyi makawuono ichiu nade to chal mar kod lwasi e county maintiere chalo lade. Bore Nairobi kae achiu makare makmana ni koyo ema nitiere mana matin kata kamano wang'eni chemoko kango chopo e odiechieng' makawuono to chieng' biro bedo karieny. Kata kamano asechopo kae achiel kachiel okinyi makawuono mar tai e chenro mar piny. Odiochieng' achiel kende tok kane osesom budget mano mar hik omenda mar 2023 2025 kendo sirikal oketo omenda ne sectors mopogore opogore, omenda magibiro bedo ka gitiyo godo e hik omenda achiel machakore tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa manyien. Mago duto nyaka Ramogi Ajwang pod wabo bedo ka walidho ni odiochieng' makawuono. Kai gazet okinyi makawuono bende aneno mana ka omipek weche motudore kod budget mane osomo odiochieng'
odiochieng' manyoro. Wang'eni nitiere migepe mane oyuto, nitiere migepe mane oyudo lale. Budget manosoma odiochieng' manyoro. Mago duto abro bedo ka anono ni e nonro mar gazet. Bang' mane twak mokwongo, pod wabo bedo kwa goyo mbaka kotudore kod budget mar hik omenda manyien manosom no odiochieng' manyoro kod jatend migao mar omenda e pacho kae. Nyaka sani wabo bedo kwa manyo ni sectors ma oyuto gi yuto nang'o. To sectors manyalo bedo no yudo lal, gi yudo lal nikech ang'o. Ahinya wang'eyo ni nitiere sector mano mar jogo ma uso kuong' e pacho kae. Nitiere usuru ma idwa ketnegi kaluwore kod kiwango mar kong'o ma giuso kata percentage mano mar centiliters mar kong'o manitiere kit matha magiuso. Wantiere kod weg nyamburko bende nitiere usuru mano mar 2.5% mibobed ka ijuogo weg nyamburko kaluwore kod omenda mani nyiewo godo nyamburko mari. Omenda makamanga ibiro bed ka ijuogo e kinde ma imanyo insurance kata okumba ne nyamburko magi. Ang'eni mago gin moko kuoma gigo ma jo Kenya ne nyalo bedo no kodonjo ne gi makare e kinde mane somo budget. Wang'eni bang' mano od bura biro bedo ka twak ewi paro mar chik omenda mano mar finance bill. Magi duto nitiere iye. Ponono od bura ka okang' mar gwetho gi oko biro bedo maber. Koko gweth gi oko nyalo nyiso ni ina ka achiel kod an wabo bedo ka wachulo usuru moko makinde mang'eny sirikal wacho ni en mar chopo dwaro mar budget mano mar $3.9 mano somo odiochieng' manyoro. Omiyo nyakora Mogi Jwang' ichako tudri kodwa kochakore sani. Bende wiya kik wil odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbako Roma. Abo bedo ka goyo mbaka kod rowere. Wang'eni chieng' Jumapil ma en tarik 16 odiochieng' ma piny ngima biro bedo ka dhialo wuone e pacho kae kata gino mewacho kanyo kod dhongere ni Father's Day. Abo bedo ka goyo mbaka kod rawere mar mondo mi ginyiswa ni en kit osiep mane magiseloso kod jogo magin kaka wuoro e ngimagi. Obeda ni en wuoro monyuoli kata ng'at mokawo ting' mar pidhi e yo makare kaka wuoro. Inyalo dhiale yo machalo nade e kinde ma piny ngima biro bedo ka hingo odiochieng' wuone kata Father's Day. Chieng' tarik 16 ma en Jumapil mano ma higani kata madweni. Omicha kutudri kodwa kochakore sani namba mar ote machuo 33600 kaka pile mbui maro mar Facebook ibiro yudo wa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Suspension of all new recruitment in the public sector for 1 year, for the next 1 year, audit and cleanse all public payrolls, pension. I inform this House that the government plans to establish a pending bills verification committee to carry out a thorough analysis of all stock of pending bills. What Kenya out here should understand is that whatever judgment or whatever ruling that is rendered, it is never the end of life. They are yet to establish the background information of the suspect and all other details. Nyakora Mogi Jwang' machiegni weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Piny owacho oketo geno mare kuom choko mar usuru kaka yor loyo dwaro mar budget mar $3.9 mane osomo odiochieng' manyoro. Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni usuru ma igeto e hik omenda mar 2024-2025 en $3.3. Ewi mano bende sirikal oketo onge mag duoko piny omenda ma itiyo godo e migepe mag sirikal kama noriwo chungo chenro mar ndiko jotije kuom thuolo mar higa achiel. En budget makore lach madhi tayo Kenya kuom higa achiel mar omenda nyaka chop dwe mar auchiel higa manyien. Budget no maromo $3.9 miyo piny owacho wich bar kaka ibiro yudne omenda mag loyo dwache. E lendo mare, jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni piny owacho oketo maini siro budget kokalo yuto ma pacho ka thothne owinjore owuogi e usuru. Omenda maromo $3.3 ma sirikal geto choko e pacho kaendi
mondo mi osir bajet makamano ka bende dhi sir ahinya kokalo chike manyien mag choko osuru. Piny owacho osebiro gi okenge bura mag choko osuru masani nie paro mar chik mar omenda finance bill ma rito mondo mi od bura obi opuodhi. Paro mar chikno kata kamano yudo ohinga ni moko kuom osuru ma piny owacho temo kelo ikwedo ni biro hinyo ngima oganda. E osuru ma chopo kare dwaro ma siling trilion 3.3, osuru mijogo kuom yuto moramora madonjo ne ng'ato income tax igeno ni dhi kelo ne sirikal 36.8. Osuru mijogo kuom mwandu ma jopiny nyiewo VAT dhi kelo 24.3, ka osuru mijogo kuom mwandu ma iloso excess duty sirikal geno ni dhi nyuolo 12.8 mar osuru ma idhi choki komenda ni e kind osuru mamoko. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u okoni chenro mag choko osuru en yo neno ni Kenya okoyudore e obadho mag gope kod hinyruok mar uchumi. Curtailing spending on the following expenditure items: foreign travels, rationalization of all training expenses across government, and restricting all training to within government institutions. Sirikal bende get yudo hola ma ok juogi e nyinyo mano grants maromo shillings bilion 51.8, omenda mar konyo dino fuok manitie bajedno. Kata bang' choko osuru kod yudo sir makamano, piny owacho oyango ni po nitiere rem madong' ma shillings bilion 597. Rem makama sirikal geto dino kokalo e hola mawuok oko mar Kenya makwane dirom bilion 333.8 kod hola maromo shillings bilion 262.2 kuwuok e aguche ma pachoka. To kaka yor duoko hinyruok ne bajed Kenya kendo duoko piny yore mag piny owacho tiyo godo kod omenda chadha. Jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u olando ni sirikal ochungo chenro duto mag ndiko jotich manyien kuom higa achiel kendo rejista ma jotije sirikal idhi timne nonro mar golo jotije mabandia. Suspension of all new recruitment in the public sector for 1 year, for the next 1 year. Audit and cleanse all public payrolls, pension and transfers to the vulnerable with a view to eliminate ghost workers as well as enforce payments of salary scales. Sirikal bende dhi duoko piny tiyo gi pesa e mondo apisi kod kongo apise sirikal nyaka bang' hiko omenda manyien. Rationalizing all allocations for purchases of motor vehicles and suspending purchases of furniture for a period of 1 year, and suspending all refurbishment and partitioning of government offices. Migawo mar omenda opuoyo budget ma osomo dichieng' manyoro gi jatend migawo mar omenda mano Njuguna Ndung'u wacho ni budget no mar trilion 3.992 en mano ma odeo sectors ma ochuno e pachoka kendo dhi kelo ber ne Kenya. Ndung'u odok ne okang' mar juogo jo Kenya usuru kaka yo mar loyo pek mar budget no, ka olero ni onge yo machielo ma inyalo tiek godo kata inyalo ti godo e yudo pesa mar budget ma ok ohinyo jo Kenya. You can see the economic growth in 2023, and second, we continue to see some vibrancy. But third, that is second, you can see that vibrancy and also economic vibrancy is actually related even to seeing how inflation is behaving in terms of stability and the exchange rate. There's a lot of noise around overtaxation, which in my view, it may be valid because it looks like some group of Kenyans are more overtaxed, but generally, when you look at the numbers, it doesn't show that Kenyans are overtaxed, because I look at the number now, we're talking about, I was looking at it now, it is 15% of GDP. And our desire is to reach 25%. So it really, 15% is quite low. E kinde ni mapiny Kenya podi ni kod ting' mapek e chulo maromo trilion 10.3 ma piny owacho osebedo ka holo e pachoka kod pinje maoko. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni e hik omenda mar 2024-2025 gidhi keto maino e medo choko ma pachokae kendo duoko piny holo ma sirikal kawo e pinje maoko. Koloso e kinde somo budget, Ndung'u olero ni okengego dhi konyo e neno ni gope ok othiro chenro mag dongruok ne jopiny. George Bati miyo waler. Kaluwore ni bang' piny owacho yudo choko duto mag siro bajet mar trilion 3.992 mar komenda mag 2024-2025, por gibiro dwaro ma ok tin ne bilion 597 e chopo bajet. Kama nyalo chuno piny owacho mondo kaw hola ma pachoka kod pinje maoko.
Jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u e kinde somo bajet mar omenda ma 2024-2025 oyango ni sirikal dhi keto maino e choko mag osuru ma pacho ka e siro bajet kendo duoko piny hola ma piny owacho kawo kowuok e pinje maoko. Our fiscal policy is geared towards supporting bottom-up economic transformation agenda through continued implementation of a fiscal consolidation plan designed towards slowing down the growth of public debt without compromising economic growth. The fiscal consolidation efforts will continue to target domestic revenue mobilization and rationalization of spending through improved public financial management while reallocating resources in priority areas. Ei bajet mar omenda 2024-2025, sirikal oyango tiyo kod $1 trillion e chulo nyinyo mag hola mosekunore kendo ma osebedo kadiyo omenda ma piny owacho dongo e tayo chenro mag dongruok. Ka piny owacho koro keto maino e duoko piny gope ma Kenya nigo kendo neno ni chudo magi otim kaluwore kod winjruok manoketi kinde mane kawogi, kendo bang'e yangore ni atamalo 63 biro dhi e chudo mag gope kata malo 37 kende ema dong' ne tayo Kenya. Kokalo kuom bajet mar omenda 2024-2025 oyangore ni mondo Kenya ochul hola go kuom $100 ma Kenya biro yudo, $63 biro dhi e chudo mag gope ka $37 ema dong' e tayo chenro mag sirikal koting'o chulo osara kod tayo dongruok ne jopiny. Nyaka e giko dwe mar adek higani, Kenya ni kod gowi maromo $1.398. Ma en omenda manyalo muonyo omenda duto ma oketie bajet mar piny Kenya kuom omenda adek ma oluore maonge gimoro amora ma piny owacho timo. Gowi ma Kenya nigo oting'o $5.253 ma gin gope ma Kenya olo e bede bengi ma pachoka kod $5.163 ma gin gope ma Kenya olo e pinje maoko kod agulni mag omenda mag pinje maoko. E kind gope ma Kenya olo e pinje maoko, $2.2 ne giolo e bengi maduong' mar piny mangima World Bank kod aguch omenda mar IMF. $1.11 ne gin mag Eurobond kod $939 ma ibandho piny Kenya kod jopiny China. Kata obedo ni Kenya medo keto kenge mag thiro hola ma ikawe pinje maoko kendo jiwo choko ma pacho ka e siro bajet, rem e wi omenda mabiro dwarore chopo kare bajet ma omenda 2024-2025 nyiso ni nyalo chuno Kenya mondo dhi nyime kod kawo hola mabiro medo thiro chenro mag bajet kod dongruok mathurka. Bende dwaro nitie mondo ne ni holago otiga e yo makare kendo geng'o mibadhi eka jopiny nyalo winjo ber mar hola. George Bati, Ramogi TV. Piny owacho oyango ni jo Kenya makwan gi oheo 94,000 osechwalo ywak margi ni sirikal pok ochulogi kuom tije mane gitiyo. Migao mar omenda oyango ni maromo $662.3 en omenda ma jo hala bandho sirikal kendo thuolo podi nitie ne jo Kenya mamoko chwalo ywak maggi. E somo mar bajet odiochieng' manyoro, sirikal okoni report mar nonro e wi gope makamago owinjore wuogi ka ok okalo dwe mar 10 higani. Sharon Ng'ao gi ler mathoth. Kochiwo twak mar bajet mar hik omenda mar higa mar 2024-2025 e nyim od bura, jatend migao mar omenda Njuguna Ndung'u okwayo jo ohala mabandho piny owacho gopege mondo chwal ng'ur makamano ne aput manochuogi mondo miyo nono gope mapok ochul. Apudno manochuogi dwe mar 11 mar higa mokalo osebedo kanono ng'ur e wi gope ma jopiny bandho kochakore tarik 1 mar dwe mar 7 mar higa mar 2005 nyaka tarik 30 mar dwe mar 6 mar higa mar 2022. Nyaka sani, kamiti no oseyudo ng'ur 94,997 mag jo ohala mayuak ni sirikal pok ochulogi, kendo kwan gopego duto romo $662.3. Mr. Speaker, as you are aware now, His Excellency the President inaugurated the Pending Bills Verification Committee in November 2023. The committee received a total of 94,997 pending bills claims valued at Kenya shillings 662.3 billion. Ndung'u wacho ni nonro mag gope mohend ni bandho piny owacho pod dhi nyime, ka igeno ni aput mapuodho gope mag omenda biro chiwo ripot makende mag gope makamago e dwe mar 10 mar higani. Analysis of the pending bill claims submitted by MDAs is ongoing. The general public has been given an opportunity to submit any pending bill claims owed by the national government. The committee is expected to complete its work and submit a report by October 2024 for implementation within the fiscal framework. E report margi mane gichiwo mokwongo, apudno nopedho report ni piny owacho nitiere kod gope mag contractors gi suppliers maromo $110 billion
manyiso ni ma en dok chien mar omenda kipimo gi siling bilion 641 manilieko motelo ni e gowi mane piny owacho nitiere godo. Kaluwore gi kamitino, gope mar bilion 110 mane piny owacho nitiere godo ne osechul. Wach ma jakom mar kamiti mar od bura maduong' mateo budget Ndini Nyoro wacho ni biro timne nonro makare. And in our budget for 24-25, we have a specific budget line we are calling pending bills. We have started that kitty with 10 billion shillings simply because the verification process is ongoing. And therefore there was no need to allocate too much money when the verification process is still ongoing. But we have already started with an allocation of 10 billion. Definitely that figure will be enhanced every year as we progress. Rem mar piny owacho mar koso chwalo pok mar omenda ne chudo mag gowi dhi ataro gi singo mopogore ma piny owacho osebedo ka singo. E dwe mar 2 mar higani, jagoro maduong' e migawo mar omenda Chris Kipto ne osingo mar chwalo gope ma piny owacho nitiere godo e budget mabalang' mondo bug godo ochumi ma pacho kae. E giko mar higa mokalo, Jatend piny William Ruto bende ne osingo mar chulo gowi mar siling bilion 600 mane piny owacho ne nitiere godo mag ohendni mopogore. Nonro mar piny owacho yango ni kaluwore gi gowi mar siling bilion 600, kembe mag piny owacho ne nitiere gi gope mamalo mar siling bilion 509. Migepe mag piny owacho ne nitiere gi gowi mar siling bilion 121.2. Sharon Ongao, Ramogi TV. Oyangore ni counties mapachoka biro yudo omenda shillings bilion 400.1 e hik omenda mar 2024-2025 ka county ma Nairobi ema biro yudo omenda mang'eny mogik moloyo counties duto mapachoka. Ma en kaluwore gi budget mosomo odiochieng' manyoro e od bura mamalo gi jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u, ma bende oyango ni counties ma Kisumu kod Migori ema biro yudo omenda mamalo mogik e counties makaluo. Lydia Okeyo nigi ler mathoth. E budget mar hik omenda 2024-2025, budget manengone romo siling 3.9, counties duto 47 mapachoka oyudo omenda maromo siling bilion 400.1, omenda ma ibiro pogne counties go kaluwore gi chal kod dwaro mage. The county governments will receive a proposed allocation of 400.1 billion as equitable share in the financial year 2024-2025. It's for the first time that they have arrived to this figure of 400 and surpassed it in the last 12 years of devolution. Jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u olero ni nitiere chenro mamoko mabiro yiene counties medo yuto maggi kokalo kuom osuru pone paro mar chik mar omenda okalo mar 2024 mageto medo kwan osuru ma jopiny biro golo maromo 2.9 e pachoka mangima. National Treasury is implementing a policy to support the enhancement of own source revenue by county governments as we await the enactment of the National Rating Bill. This bill will enable the county governments to correct more property rates, including contribution in lieu of rates. County ma Nairobi mabiro yudo pok malach mogik mar omenda no ka ipimo gi counties mamoko. Omenda maromo siling bilion 20.8 ka iluwe gi county ma Nakuru mabiro yudo siling bilion 14.1. County ma Turkana biro yudo bilion 13.6 kaka Kakamega biro yudo bilion 13.4. E counties ma Kaluo, county ma Kisumu biro yudo omenda mamalo mogik maromo siling bilion 8.68 ka iluwe gi county ma Migori mabiro yudo siling bilion 8.66. Homa Bay County biro yudo siling bilion 8.43 ka county ma Siaya biro yudo siling bilion 7.5. Kochiwo twak mare od bura e kinde somo bajedno, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u oyango ni kaka yorno ni counties otiyo gi omenda go yo makare. Piny owacho biro chugo committee moriwo oganda moya sectors bura mabiro neno ni omenda ma ichwalo e counties gi mago ma ochoki kaka osuru otigo yo makare. A multi-agency committee has been formed to manage the rollout of the proposed integrated county revenue management system in 47 county governments. This system will increase transparency, accountability, and efficiency in revenue collection. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Migawo mar somo oyudo atamalo 27.6
mar omenda duto mar budget ma osomo odiochieng' manyoro ma en shillings bilion 656.6 ma odok chien gi maheo kata moheo bilion 30 ka ipimo gi mane ochiw e hik omenda ma orumo. Kaka Judith Omondi lero, omenda ni opogie kidienje ma opogore kama oriwo chenro mar chiemo ne jopuonjre skunde, ndiko jopuonj mag junior school e yo ma ongirore e kind mamoko. Omenda ma ochwal ne migawo mar somo e hik omenda ni odok piny ka ipimo kod hik omenda ma okalo. E hik omenda mar 2023-2024 ne ochiw bilion 689.4, omenda ma odok piny nyaka bilion 656.6. Omenda ni ka opogie kidienje mamoko, siro somo ne junior school kao bilion 30.7, bilion 71, ochiw ne somo manono ne skunde primar kod sekondar ma ji dokie pacho, free day secondary education, kagedo kod dongruok mag skunde, omi bilion 6. Bende omenda mar duoko piny nengo mar penj, oketne bilion 5. have proposed a total allocation of 656.6 billion or 27.6% of total expenditures to the education sector. Mr. Speaker, the allocation of the education sector includes Kenya shillings 9.1 billion free primary education, 61.9 billion shillings for free day secondary education, Kenya shillings 30.7 billion for junior secondary school. Dwe mar auchiel higa mar 2023, aput mane oyier mar rango weche mag somo Presidential Working Party on Education Reforms ne ogolo paro mondo mi japuonjre ka japuonjre skunde primar me shillings 2,238 higa ka higa, 1543 ne japuonjre ka japuonjre junior school, ka japuonjre senior school to nowinjo yud shillings 22,527. Kaluwore gi budget ma osom kawuono ma hik omenda ni, kirango kwan mar jopuonjre manie skunde, oyangore ni piny owacho kochwalo omenda ma oromo kaluwore gi paro mane ochiw ne somo mag skunde primar kod sekondar ma pacho ka. Sir mar chiemo ma ichiwo e skunde school feeding program omi bilion 3, ma en chenro ma dweche moko ma okalo osenyayo twak ma opogore kendo motelo ne somo mar budget. Migawo mar somo juma ma okalo ne ogolo chenro margi mar higni 5 mabiro, kama bende ne giyango ni gichano pidho jopuonjre milion 6 e thuolo mar higni 5 mabiro. Duol mandiko jopuonji e pacho ka TSC omi maromo bilion 358.2 e hik omenda ni, maromo bilion 13.3 oketi ndiko jopuonj mag junior school e yo ma ongirore, ka tiego jopuonji e lony mar CBC oketi omenda maromo bilion 1.3. In addition, Mr. Speaker, I have proposed an allocation of Kenya shillings 13.4 billion for the conversion of 46,000 junior secondary school interns to permanent and pensionable terms. E somo mar kuonde tiegruok mamalo, mbalariany oketie bilion 71.9. Ka duol machiwo hola, help kod sir mar omenda ne jopuonjre ochwal negi bilion 62.8. Siro somo mar kuonde tiego tije lwedo, kama oriwo ndiko jopuonj, oketie maromo bilion 30.7, ka chenro mar siro nonro mag science omi milion 700. Kenya shillings 128 billion for higher education and research, Kenya shillings 30.7 billion for technical vocational education and training, and Kenya shillings 2.3 billion for the construction and equipping of technical training institutes and vocational training centers. Jopiny kata kamano koni omenda ni owinjo tigo makare mondo mi okony sekta mar somo. Piny oketho skunde mang'eny kabisa. Nyaka sani skunde mantiere in Nyando constituency, skunde mang'eny kabisa pok oyaw. Weche mag puonj otni e yo makare kendo omekshwa ni pesa no otie yo makare ma ng'ata nyalo mor godo. Kik obed pesa miketo e paper to seche ma kodi dwa ti kode to en pesa maonge. Judith Omondi, Ramogi TV. Migawo mar thieth oyudo omenda maromo shillings bilion 127 e hik omenda mar 2024-2025 ne sekta mar thieth. Kaka jafwambo marwa George Jumalero, sirikal geto bero chenro mar thieth ma nengone oyueyo kata universal health coverage. Omenda ma iketo ne migawo mar thieth e pacho kae medo mana dok piny ka ochakore hik omenda 2022 nyaka 2023. E budget mar hik omenda mar 2024 nyaka 2025, omenda ma oket ni migawo mar thieth en omenda mar bilion 127
mani piny ka ipimo kod omenda mane oketi ei komenda mar 2013 nyaka 2014 maneno omenda maromo bilion 141 ei komenda mar 2022 nyaka ei komenda mar 2013 omenda maromo bilion 146 ne oketi ne migawoni mathieth. Kuom bajet maromo bilion 127 ma oketi ne migawono mathieth ei komendani, omenda maromo bilion 4.6 idhi tigo e nyiewo gigego mag thieth kaachiel kod chulo nyamrerwa mabende ong'ere kaka community health promoters maromo 107,834 mayande ne ondiki kod piny owacho kaka yo mane ne jokenya bedo kod yot e yudo thieth mabende ong'ere kaka universal health coverage. Omenda maromo bilion 4.2 oket tenge kod piny owacho e bajet mar hik omenda 2024 nyaka hik omenda 2025. Bath bajet ma oket ni migawono mathieth maromo omenda bilion 3.7 idhi tigo e chulo lakteche ma pod nitiere tiegruok mabende ong'ere kaka intern doctors. Kendo mar nyuol manono mabende ong'ere kaka Linda Mama mane ochaki higa mar 2016 e bwo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta kaka yo mar duoko piny thogego mag mine kaachiel kod nyithindo. Omenda maromo bilion 2 koro oket tenge. Bajet ni mar Linda Mama odok piny ei komendani ka ipimo kod hik omenda mar 2013 kod hik omenda 2014 mane oket tenge omenda maromo bilion 4.89. Dog piny mar omenda ma oket ne Linda Mama timore kindeno ma kwan mine ma pod wito ngimagi e pacho kae e kinde mag nyuol koro pod nitiere e kind 6,000 kod 8,000 e higa ka higa, ka nyithindo bende koro wito ngimagi romo 21 kuom nyithindo duto ma inyuolo maromo 100,000. E bajet mar hik omenda mar 2014 nyaka 2025 omenda maromo bilion 28.7 oket tenge ne kedo kod kute mag ayaki, tuo mar kahera kaachiel kod malaria. Piny owacho bende oketo omenda maromo bilion 1.1 mar kedo kod tuo mar kansa e pacho kae. George Juma, Ramogi TV. Piny owacho chano chwalo omenda maromo shillings bilion 193 e chenro mar gedo mag ndara e pacho ka. E bajet mosom kod jatend migawo mar omenda, sirikal bende otengo bilion 25.2 e gedo mag wuodhe mag reru. Walter Nyambaga nigi mathoth. Ka osomo bajet mar ariyo piny owacho mar Kenya Kwanza, bajet mar komenda mar 2024-2025, jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u okoni sirikal otengo bilion 193 madhi konyo bero chal mar apaya mar geche mag okolo to kod reru. Ndung'u lero ni kuom bilion 193 mochan ne ndara maromo bilion 96.2 ibiro tigodo e gedo mag ndara to kod daraja e kaka yor chiwo yot mar wuodhe. I have proposed an allocation of Kenya shillings 193.4 billion for development of roads. This includes 86.2 billion to support construction of roads and bridges. Bende olero ni bilion 37.7 ochimo kongo nderni mosekethore ka bende chal mar ndernigo bende oketnegi bilion 69.5. Jatend migawo mar omenda no bende okoni sirikand Kenya Kwanza ochano bero wuodhe mag yore mag geche mag okolo to kod reru ka okoni maromo bilion 25.2 ichan tigo de chwalo dongruok mag geche mag reru ma pachuka. Mr. Speaker, to expand the railway transport and even associated infrastructure, I have proposed Kenya shillings 25.2 billion. Otel ne kar dongo chumi madongo kundu mayudore yodho wadh nam Lolwe bende otengne bilion 2.4. I've also proposed Kenya shillings 2.4 billion for infrastructure development at Dogo Kudu Special Economic Zone, Kenya shillings 1 billion for Nairobi Bus Rapid Transport Project. Etelo koni sirikal oketo maromo bilion 1 e gero sitej to kod kunde chung mag bas mag boma to kod alwora mage. Maromo milion 316 oketi mar bero chal mag wuodhe e yo manyasani. Ndung'u okoni bero kendo rita paya mag reru maromo bilion 239.4 ibiro tigo de yore mag wuodhe e nam ataro mar Lolwe. Maromo milion 200 bende ibiro tigo de nyiewo feri mag wuodhe mabiro konyo jopiny e nam Lake Victoria. To facilitate movement of goods and people in our inland waters, I have proposed an additional Kenya shillings 200 million for acquisition of ferries for Lake Victoria. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jopiny bende ne okodong' oko e luwo achiel kachiel e yore ma opogore opogore twak mar jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u e kinde mane osomo bajet mar hik omenda mar 2024-2025 e od bura mamalo. Ma otelo ne somo mar bajet, jopiny ne ogolo pachgi e wi gigo mane gigeno yudo ka okalo e bajet makamano. Ne en odiochieng' ma jopiny rito mar winjo achiel kachiel gigo mane bajet mar hik omenda 2024-2025 oting'o kane gin kod geno mathoth e bajet makamano ma otelo ne chenro mar pedho ayanga e od bura e boma ma Homa Bay kata doko ne jopiny ne dhi nyime kod tijegi mapile to moko ne oyawo nyakalondo kuondegi mag tich mar winjo achiel kachiel bajet mar piny Kenya kaka ne dhi nyime od bura ma en kar go wuoche rangi manitie dho posta e boma ma Homa Bay. Tije dhi nyime kata kamano ne giweyo witgi oko mar luwo kaka jatend migawo mar omenda Ngire Njuguna Ndung'u ne dhi nyime kod somo bajet mar piny Kenya. Kamago mane ok nyalo yudo nyakalondo kata wang' jowi machiegni kodgi to ne oyawo simbegi mag ong'we yamo ka giluwo achiel kachiel e yor mbui kaka ne chenro makamano dhi nyime. Ka johala moko bende ne ochungo tijegi ka giluwo achiel kachiel chenro makamano e wang' jowi magikete kuondegi mag tich. Ma otelo ne chenro no jopiny ne ogolo pachgi kaluwore kod geno mane gin gi bajet makamano. Ni weche mag somo bende sirikal omiyo migawo mar somo pesa moromo ma ginyalo ndiko godo jopuonj gine mar junior secondary education. To kawadok bende mana kar migawo mar somo achiel ni bende sirikal oketo pesa ne weche mag free lunch program mag gisebedo ka gichiwo gandi ne skunde nikech chien kacha ne wan kod luoro kana giwacho ni gidhi golo pesa no oko momiyo jonyuol obedo kod chandruok kabisa. Bende gikete pesa moromo mamiyo kwadhi osiptal to wayudo ka nitiere yath moromo e osiptendewa. Ne en kwayo na ni wajumbe mamekwa manitiere these committees ber ka ng'iyo ni to omenda okete road network kilometers nikech ang'iyo budget policy statement giwacho ni gidwa loso nderni malomo 6,800 kilometers madhi bedo tarmacked. Wantie gi so many roads manyalo lead ji towards economical development maloso gimiluongo ni the tax base kama ji nyalo yudo chenro mar timo godo ohala. Be nderni go be inyalo losgi. Mana gima neno ka is most important. Then mogik ma adwa sisitiza mamondo mi awachi concerning this budget policy statement any wang'eyo ni mitigation measures magiketo onego bed ni giluwore kaluwore gi duond chik nikech waneno ka ji yuago ni the cost of living ni malo. Pesa momiwa e counties okaneno koromo. Iyudo ni Migori nigi population mapiny kendo wayombo gi pile budget to migi budget wang' ni moloyo Homa Bay County. To jowa bende kosemi pesa gi make sure ni gitiyo nwa gi pesa maber. To ya gwenge mamoko bende jopiny rito winjo kaka bajet ne dhi nyime kane gin kod geno ne bajet makamano ne dhi mulo sectors mosebedo ka hinyogi. Awendo mainly wapuro niang' e gima wapuro mang'eny. Koro ne wakwayo government mondo pesa maber kata bajet ni oketie pesa maber ne Ministry of Agriculture mondo chiere weche mag niang' weche mag soni nikech kaka ung'eyo ni nitiere areas mag jopur mapok ochul. Wan kaka jo bodaboda ma wendo wasebedo kuwa juogo to ngima tek. Soni ka sani ok odhi maber ahinya nikech pesa machul jopur onge. Tunatarajia bei ya vyakula itapungua na ni matarajio yetu pia upande wa vijana utaweza kuangaliwa, mambo ya michezo pia iweze kuangaziwa kwenye bajeti. Hatutaki tax iongezwe kwa kila kitu, sana sana basic needs. Hiyo ndio ile ambao matarajio mkulima wa chini ama mtu wa kawaida anaangalia zaidi. Chakula, unga, mkate, vitu kama hivyo. Hatutaki kusikia kwamba mkate imewekwa tax. Ikiwekwa tax mkulima wa kawaida ama mtu wa kawaida tumemmaliza nguvu. En budget mana jopiny rito kod leyo kendo kadwa konende gidhi nyime kod tijegi mapile to mokum gino ka othuolo malo achiel kachiel to kuma jatend migawo e od bura malo ni to ng'o manitie budget mari komenda 2024 2025. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kwa keto tenge weche motudore kod budget mar hik omenda mar 2024-2025 manosomo odiochieng' manyoro. E weche mamoko en ni jal moro ma iyango ni en obila moro
ochwado gi magina jang'ad bura e doho ma Makadara Nairobi Monica Kivuti kendo yudo hinyruok e kinde mane jang'ad bura no golo ng'eto mare ne achich moro miwacho ni jaod obila no. Simon kata kamano bende ne wito ngimane bang' obila mamoko donjore e wach makamano kendo chiele gi magina. E kinde no ma Monica Kivuti ma en jang'ad bura madoho ma Makadara ne dhi nyime kod golo ng'eto mare kotenore gi kwayo mane achich chwalo mondo gole e lwet obila e yor rambun. Obila moro ma bende ne nitie kama bura no ne dhi e nyime nogolo magina mare kendo chwado jang'ad bura no. Now we had gunshots. I was nearly outside. See how our tent is. We cannot all fit. Some are out and some are inside. Then there were shots being fired. We were all told to lie down. We all down, and then it happened really fast within a span of a moment. Obila no moyang nyinge kaka Samson Kipchirchir Kipruto mane en jagni 55 kendo ne en OCS Malondiani wachore ni ne en jaod achich mane ing'ado ne bura Jennifer Wairimu ma jagni 48 ma ichich goni ne oyudo omenda maromo $2.9 e yor mibadhi. Jennifer kata kamano ne okwayo mondo gole e lwet obila gi rambun mar pesa ching gino madoho ne odagi. Basically, if you have a case in court and you are sick, you are supposed to send a good information in court that you are sick and approve of the same. So if you don't do that, then the court usually has no option than to just request issue arrest warrants for you. Kalore gi report madoho kokale oboke ma jatije madoho Winfrida Mokaya, achijno osebedo kaka osechopo e doho mondo winj buche. Gino mane omiyo jang'ad bura no ng'ado oko rambun mane keto achichno winjo bura mare oko matwech. Okang' makamano ne okochopo kare ne Kipchirchir Kipruto mane odonjo gi dhot mar doho kendo chwado magina kor kod bam jang'ad bura no. Obila kata kamano no wuok mapiyo kendo chwado achijno gi magina ma onego jago no. Jang'ad bura Monica to dhi nyime gi yudo thieth ka thieth moro e boma ma Nairobi. Bad migawo mar doho kwayo chang mapiyo ne jang'ad bura no kod hocho ne familia mar obila mane onegi no. Doho singo jiwarita ne jotijege kod ji duto machopo e doho. Komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei oyango masira no ka olero ni ngima jang'ad bura no ni maber e kinde ni. The unit have taken over. They are yet to establish the background information of the suspect and all other details that is of this incident this afternoon. She's stable with the officers, they are stable, and we wish them well. They are recovering very well, and the doctors are taking their charge. Any other situation is taken care of. What Kenyans out here should understand is that whatever judgment or whatever ruling that is rendered, it is never the end of life. What you can do is just apply for either review by the same magistrate. If you're not satisfied with him, you can just appeal to a higher court. Diana Olonde, Ramogi TV, Nairobi. Kwa Ramogi Ajuanga gi report mar Diana Olonde e mwachopo godo e giko mar weche manyien kinyi makawuono moko kumbenda neno kandiko no achiel kachiel e Facebook kama wantere live. Jekonayo Yugi wacho na neno rupiny ka an Embakasi Aviation. Peter Odero wacho ni watching from Alego Obambo. Vitalis Ochieng Woodgame Karari wacho na semolo kodi kaka pile Joyce Odur Nyasaye obed na kodi kamano nyaka giko ka wadhi mbele. Anaonge wach sirikal ni aparo ni nyalo timo kaka gidwaro kama udhiera ni gi budget ni kama gidhi gole pesa go anaol gi Kenya gima udong en mana ni owinjo ni Kenya ousi gope gi ng'eny to podi medo hole kata kama pesa go dhiye to kwane. Otieno Wood Ogunje wacho ni aneno ka antiere CBD Afya Center Nairobi Ramogi Lera kendo rienya adonje otongo mara mapile kapile. Morris Aguny bende wacho ni jakano Kimera asedonje chenro ka an kodete junction. Medmana kete Ramogi TV nyako Ramogi Ajuang kioronwa paro mora mora kotudore kod chenro marwa duto marokinyi makawuono. Aka uyoyo madundo gisani bang yueyo tadugo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. Kocha kore sangwen wakelo ni ngoma mobedo pink design makare. Ramogi TV biro kanyakla kachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwo record P. Yawanya wauntie
ubed mabor nyakoro mgenye nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental. Wawachoni kete manaka. Teacher Beach Sangwen Otieno. Nyakwara Mogeji wan kocha pungeso kama india ni Saturday Sangwen Otieno wakelo ni chendo mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka TikTok ana Wanti rekoda gimlongo ni Adek Maliet, in short tatu mode. Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta wanti rekoda jofumu kayo hello wanti rekoda MC move your body go vibrate fire girl turn around Chendro itayo ni koda local instrumental kati rekoda Lin Ramogi nyanya kachito chendro lungo ni Thum Dagmon kaina wana pull it over pull it over pull it Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni. Wende mag piny. Koda sigendni mayudore e wendego. Wadan thum gilmoro. Okay. Den giravi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Nyakwara Ramogi Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwara Ramogi. Jumapil ka Jumapil ana chungo mama Ratil kadel war piny ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magora til piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mae okiparka kele wich bar moro UDA onge kama pose donje adwani penja bati koso donje kona mane Sachiel gi nus otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Nyakwara Mugiajwa nga nyisi ni bang' yueyo madundo tabro bedo kaduogo mar mondo mi atai e nonro mar gazeta. Kaka pile wantiere kod gazeta mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard. Gazeti okinyi makawuono weche magimiyo pek otudore kod budget mar hikomenda mar 2024 2025 mano somo odiochieng' manyoro kod jatend migao mar omenda. Ntiere kae kod jafwambo marwa mano Hansel Oyango. Wadaka thuolo makende mar mondo mi watai e nonro mar gazet wamisiso mar ng'eyo gigo mantiere gazet mondo dhi nyiew gazet momori okinyi makawuono. Yaore Hansel ichiew nade okinyi makawuono? Yaore nya Joyce abiro ka mondo walith gazet Nyasaye orita. Kata kamano Kenya ka asefwenyo ni ng'ato nigo manya popcorn moro molos malong'o obed godo nikech machinglo matimore ng'eny ahinya.
pok wawuok e rawera moro manyicho kogo obila cha to mana matin to obila kendo osechielo jang'ad bura itu ni wamanya manyo ndelo manyo ndelo mo wamanyo ndelo wabed godo piny wane sinema madhi mbele wane sinema pok manyi dhi som budget rawera moro becho mana nochikore kuom jatend migao koro Kenya ka onego manya ondelo moro ibira beta piny tinono mos wacho ni to ndelo mindilo tiweri gi stress mang'eny ineno kaka inyalo tiyo matek mar mondo mi iger ngimani no dang ni maparo nyanegi kata kamano adeno chak kod gazet ma Daily Nation okinyi ma kawuono gazede ariyo gi kawuono Hansel gimiyo mana peka weche mag budget manosomo odiochieng' manyoro gazet mar Daily Nation wach ma gimiyo peka okinyi ma kawuono ondike kae ni jobs freeze tax squeeze mago kaluwore kod gigo manosomo odiochieng' manyoro kod jatend migao mochung' ne wechego mag omenda ma bende waneno pichane kanyo nyaka sani koro iwacho kanyo ni opposition MPs skip house session vow to shoot down budget for punishing Kenyans. Wang'e ni tok kanosesom budget odiochieng' manyoro jod bura bende biro bedo ka twak kata neno ka ginyalo kalo paro mar chik omenda kata finance bill makoro nitiere kod riekni ma sirikal chano tiyo godo e yudo omenda mano mar budget mar trilion 4 manosoma odiochieng' manyoro Hansel. Gimanyo mako dhoga weche ma diyo jopiny ahinya ma jopiny nyicha lose wach ma nonro mar omenda masani ni onego beni dhi e nyime od bura juma ma wachako ni en ni sirikal koluwo kuom jatend migao nyotemo panjo weche makamago nyoko lose weche moko kaka mag makati manyicha jo Kenya yuago weche moko mag loso mwandu e Kenya ka manyicha jolos mwandu yuago nyoko lose weche manyoko lose kendo gin wach manyamburko manyo wach ni en 2% but nyen ge kuma kiwango ne manyo nego beno chope kiwango no chal gima sirikal nyoko lero malongo ni kiwango sani chal nango kata kamano nyan neno ka tire kidienja dek madongo manye budget no nyolidho achiel nyen neno nyolose kaka ochumi oseta e higa achiel mokalo manyo wacho ni tire dongruok kuonde achiel kata ariyo manyolidho kendo nyolose wi kaka omenda onego beni tiyo godo e piny ka mar adek kendo nyolose wi kaka omenda onego beni choko e piny ka budget nyaneno ka nyobiro gimoro trilion 3.9 ma duongne kata ng'eny ne nyadhi e sirikal mamalo counties nyomi karibu bilion 400 kata kamano nego omed gi bilion 44 mamano biro wuok kuom sirikal maduong' gima nyalo wacho kanyo en ni ang'amono bede migao moko oore county mondo pesa moko chop kuom jopiny e yo mayot nikech mano biro medo ang'o budget mar counties mano biro konyo medo budget mar counties kaka migao moko mag tourism kaka migao moko mag fisheries okane gima gitimo Nairobi ka onego tergi e gwenge kuchocho mondo omed jiwo omenda madhi e gwenge kuondego nyewa neno ka gilidhonwa kendo kaka choko ma omenda bende osebedo manyo neno ka choko ma omenda nyochopo 3.3 trillion ma tiende ni nitiere shortage moro nitiere ng'ikruok moro kanyo ero malawo mana bilion madhi mana 600 ema jo Kenya penjore ni pesa ni to dhi akanyi sirikal de bed ni pango olo kendo pesa makamano mana kaka iwacho ni nyalo bedo ni ibo bed kiholo kata ibo bedo kamano ma ichiwo kod pinje kata kaka grants kata omenda ma iholo kata imiyo piny ma onge nyinyo mora mora to mana kaka isewacho odiochieng' manyoro e kinde mane jatend migao mar omenda osomo budget makamano nyaka sani no ka gazet ni mano mar Daily Nation oketo kai winners ka achiel kod losers jogo mane oyuto ka achiel kod jogo mane oyudo lal mane budget mano somo odiochieng' manyoro kendo aneno kanyo ka jatend migao mar omenda oting'o kanyo briefcase mar
mare makinde mang'enya wang'eyo ni jatend migawo mar omenda ting'o ka odhi e od bura achiel kachiel mar mondo mi osom budget mar hik omenda manyien. Nyaka sani koro budget mar piny Kenya ma kaka sirikal biro bedo ka tiyo kod omenda mare, sirikal chano tiyo kod omenda trilion 3.9 e migepe mopogore opogore hik omenda mabo bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 mano higani. Kwa ng'iyo winners ma aneno ka gazedni oketo ka anyalo wacho ni gin jogo ma oyudo yuto gadiera. Wang'e ni chenro mar oro pesa kokalo yor oro pesa mano mar M-Pesa excess duty nyaka sani koro oweye mane atamalo 15 kanyo mopogore kod kaka ne ichwalo paro mar mondo mi omede nyaka atamalo 20. Mane en achiel kuom yuto kata ber mane wayudo kowuok e budget makamano. Wantiere kod chenro mar mortgage owners kata jogo ma nyiewo ot kokalo e yor mortgage. Nyaka sani koro iwacho kanyo ni tax exempt interest on home loans nyaka sani koro owach kanyo ni omede kowuok e atamalo 50 shillings 25,000 kowuok e 30,000. Wantiere kod chenrogo mag pension kaachiel kod jopuonje mag JSS bende nyaka sani koro gin bende gi yuto e budget makama. Wang'e ni jopuonje mag JSS osebedo ka sundo sirikal mondo ndik gi tich e yorno mongirore. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni e budget mabiro bedo ka chakore chieng' tarik 1 dwe mar 7 gi yuto kaluwore ni omenda bilion 13.4 oket tenge mar mondo mi ondik gi e tich e yo mongirore mago jopuonje duto kar gi 46,000 ma nosebedo ka ng'anyo e kinde mokalo chien. Losers benda neno kanyo Hansek. Kinde ka kinde samisomo budget kata mana e utewa sama loso budget nyaka bede gi joma yuto nyaka bede gi joma bede yuak kata janyuol samoro nitie midwa nyiewo ne nyithindo wuoche to pesa tin koro inyiewo ne achiel to moro chene no kosin oko mor koro nyiewa neno ka nitie joma nye oyuto makako lidh kanyo ero kanyalo mana medo jopur nyaneno ka kendo nyopar ma bilion 10 nyot ket tenge mag fertilizer ma nengo gi ogonyore ma bro konyo jopur. Kata kamano gima penjera ni iga mokalo iga makoro rumo ni marumo dwe ni jopur ne yuago fertilizer no migi fertilizer mabandia mago ne walidhe e utewa mag fwambo. Gima timore ni ya oduok budget no gi bilion madhi mana 3. Koro tek ng'eyo koda gin jomo oyuto koso gi lal. Kendo penjo manya penjora maduong' ni ya jok ma ni wacho ni mibadhi no mieno e wach mar fertilizer pod nitie tie kata cha ongirore poko owuok kendo gine midhi chaki miyo gi bilion 10 ni gine magitayo chenro go kendo koso ibro tim nango to nonro poko nyiso malong'o ni bilion 13 mano ochiw ne fertilizer higa maru koro rumo ni osedhi kure. Ng'at ma osenyukara no osemaki motwe pok neno nonro malong'o od bura be sani koro gino nowe ka gin confused ok ging'e ni gidhi kon mane. Joyuto machielo manyalo wacho nye aneno ka mon joma mine kod rowere be nyopar but nyopar gi kochiwo mag pur nyomigi bilion madhi 2.4 mar siro pur ma rowere gi joma mine kendo joma nyochako yuto nya gin jodongo ma kata kizungu lero ni elders nyomigi 6.8 billion alafu kie gi joma gi joma odak gi ng'ol be nyaneno ka gine moko kuom jogo mano yuto bende. Kata kamano iwacho kanyo makare ahinya kalod ni kinde ka kinde nitiere jogo ma yuto to nitiere jogo malala. Nyaka sani bende wang'e ni sekta mar somo en achiel kuom sekta mano yuto. Mak mana ni ka wang'iyo e hik omenda ni waneno ka omenda mano ket tenge ne sekta mar somo ahinya to e hik omenda ni kipimo kod hik omenda mokalo. Hik omenda mokalo ne okete omenda mabet kore lach ne sekta mar somo. Kata kamano e hik omenda ni sekta mar somo omenda mare odok piny. Kaachiel kod sekta mar thieth bende ne giyudo omenda maderom kanyo bilion 127. Kata kamano kipimo kod hik omenda mokalo ne en omenda mane bet ng'eny. Kata kamano kata gi yuto to omenda margi to bet pod odok piny. Dok piny to naneno ka kuonde mang'eny nyoduok budget makoro kanyo be wanyalo ni sirikal temo duoko
tiyo gomenda piny. Achiel kuom gi nyen weche mag somo, dong wang'e ni chiemb nyithindo nyicho wach ni ibro mi nyithindo chiemo e sikul, kata kamano ibro duoke piny. Mamano be nye ji penjore ni koro koduoke piny, nyithindo ma donje sikul manyien, gindo gidhi timore nang'o nikech koro koseduoke piny. Nikech be sama wang'iyo no oseduoke piny no, wapenjore ni yaw, chiemo beche pok odok piny. Minyawacho nang'o ni sama koro odwok budget ma chiemo piny ni, nyaka be ni chiemo dok piny, koro mano bro konyo mondo kata ka pesa tin tinyalo nyiew chiemo mang'eny kaluwore ni be chiemo dok piny. Fertilizer be wang'e ni pur maiga ni wageno ni jopur bo yudang'o nyalo yudo lal koluwore gang'o gi fertilizer manyicha nitie. Koro weche mag thieth be nyawaneno ko med pesa, nyomi pesa malong'o. Gima penjora niya, nyomigi pesa malong'o, kata kamano sirikal nyicho ochiwo singo ni gidhi chulo gope mayande ne gin godo mane dakteche bandho gi kuom higni malawo mana 5. Koro pesa no en idhi gole kanye ka koro budget nyoseduok piny. Pesa no en odhi ya kanye, koso dakteche, koso winjruok mane nitiere kind sirikal gi dakteche dibede ni nitiere gima wakia iye kanyo ero, nikech budget ni aneno kotin molo maiga mokalo sirikal wacho nang' pesa onge michulo go dakteche, kata dakteche ma iluongo ni interns be pod ni dala, nitie pesa mano oket ne gitenge monego be ne ndiko gi go. Koro ema penjra ni pesa no en to odhi wuok kanye ma budget to oduok piny ni. Nyaka sani nyaka Ramogi Ajwang' weche mag budget gin weche ma bende pod wabo medo nono ni odiochieng' ma kawuono ka wang'iyo moko kuom jogo mane oyudo lal. Wang'e ni nyaka sani koro nitiere mano value added tax kata usuru mibo bed ka ijuogo ewi mkati ma ene atamalo 16. Kata kamano maga achiel kuom gigo kata fundi manitiere paro mar chik mar omenda ma jo piny mathoth ka achiel kod kembe mathoth osebedo ka kwedo. Wantiere kod weg nyamburko madongo e pacho kae. Wang'e ni nyamburko ibro bed ka ijuogo mano usuru maderom atamalo 2.5 kaluwore kod nengo mani nyiewo godo nyamburko makamano. Matiende ni kinyiewo nyamburko ma nengo ne en 10 million ibro bedo ka ichulo atamalo mamalo koloyo jomoko. Wantiere kanyo kod bengi matindo. Nyaka sani koro nitiere paro mano mar ting'o malo mano co-capital kowuok e 1 billion nyaka 1 billion 10. Gino ma nyaka sani koro nyalo hinyo jogo ma nyalo bedo ni chiwo hola matindo tindo ne wego hala matindo. Ka achiel kod sekta mar apiko be naneno komul kanyo gin achiel kuom jogo mane oyudo lal ahinya to e budget mano som nyoro. Nyaka sani koro iwacho ni apiko manengo gi oheo 1130 gin bende gibo bedo ka gichulo excess duty manitiere malo ahinya. Magi moko kuom jogo mane oyudo lal maduong' ahinya. To wang'e ni weche makamagi ne otimore odiochieng' manyoro e od bura mamalo. Nitiere kweth manok e od bura ka achiel kod jogo mawuok e kweth mapingo piny owacho. Nyaka sani koro Hansel giwacho ni gibiro bedo ka gikwedo budget ma sirikal ochwalo. Kaluwore ni budget makamano geto ka usuru mathoth kuom jopiny ma podi kale pek mar ngima to ema sirikal podi dwaro mar mondo mi omed juoggi. Kaluwore ni sirikal nitiere kod lek mar yudo trilion 3.3 kowuok e choko mar usuru mibo bed ka ichoko. To choko mag usuru go biro mana kaluwore kod chenro mopogore opogore momedi, VAT momede mkati, nyamburko ka achiel kod small banks gi bodas ma bende waneno. Hansel. Sirikal taneno ka temo yawo kaka ginyalo choko osuru mondo yuto ma sirikal beno medre. Gik moko ndika ma nyanene budget no be gin gik moko kaka kuong manyo wach ni ibro med kaluwore gi kiwango ma kuong mantiere e math mopogore opogore. Ndawa wigi nyoko wilgo gima penjane to koro mogoka to wigi no wilgo nadi. Mogoka to nyiswa ka ni loso ne wegi 22 billion kaka higa. Kanyo dongo nego wapare kaka wanyalo kawo usuru mondo be wayude kaka wanyalo timo, wanyalo kedo gi mogoka. Of course geche gima nyomaka be en ni sirikal neno ni kaka ne gimedo usuru e weche mag lendo e wang' jowi mopogore opogore. Jo kuong sana no ringo lendo e wang' jowi mopogore ne gidhi lendo e mbui. Koro sani sirikal temo timo manyo kaka ginyalo choko usuru koa e lendo mag mbui go. Of course
jolal machielo mabe nya neno nye gin weche mag tuke manyoka neno kolidha ahinya to tuke to aseng'e ni Kenya ka tuke kelonwa pesa. Kenya ka wang'e ni wan gi jong'wech malong'o, Kenya ka wan gi jo tugo mag agoko malong'o Kenya ka. Of course adhula to ok watim maber ahinya, kata kamano nyidendiwa waneno ka nyalo dhi World Cup ma nyageno ni nyalo mule gimoro ewi budget kochikore kod weche tuke, makoro weche tuke onego ng'e ahinya nikech chal ka gima gin jolal e budget manyosomno. Gazeti mar Daily Nation Ansela no komiyo weche mag budget pek. It gazet mar 4, 5, 6, 7 kaachiel kod it gazet mar 8. Nyakwara Mugia Jwang'a nyalo nyiewo gazet makamae to bedo piny osomo matut mar mondo mi ong'e ane gik mopogore opogore mane osom e budget mar hik omenda mar 2024-2025 mane osom e nyim od bura odiochieng' manyoro kod jatend migawo mar omenda. Ansela dwani wadhi weche ma opogore kod weche mag budget. It gazet mar 2 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Nitiere wach moro malit ahinya mane otimore odiochieng' manyoro e doho ma Makadara mano buore Nairobi kae, kama jang'ad bura moro no chiela gi magina. Jang'ad bura no iluongo ni Monica Kivuti. Monica Kivuti ne rika ochwalo ng'eto ne achich moro mane ochwal e nyim od bura. To kosechwalo ng'eto makamano to yangore ni nitiere obila moro mane ochiele gi magina. Kata kamano obila makamano en bende no chiele gi magina kod obila wetegi. Gin weche malit ahinya kwaneno ka timore e doho ma pacho kae, gino ma omiyo gai mar doho loro kuom kinde moko doho ma Makadara e kaunti ma Nairobi kae. Hansel. En wach malit ahinya ka nyaneno ka wachno iluwe e utwa mag fwambo mopogore opogore. Obila achijno mokwongo nyiwacho ni nomiye bond, to kata kamano nosebedo oko chiwre nyim doho mondo keso dhi nyime. Koro doho ng'ado ni ok miye bond, okete remand nyaka chieng' ne ng'adne bura. Ema ng'at achich manyochielo jang'ad bura gi maginano nye iwacho ni nyen jaod achijno. Nyen jaod achich manyiwacho nang'o ni onego bed ni ng'ado ne bura no. Tiwacho ni nyol opondo modonjo gi dhot ma jang'ad bura donjo ga godo no. Dhot no ng'ino ng'ata ma donjo ga go. Kinene e ginene e gazet ka iwacho nang'o ni nyo wuondore ni achich manyo onego bed ni ng'ado ne bura no ni tuo onego bed no okonye, makoro emomiyo nyo yudo access ma dhot machien no. En wach malit ahinya. Kata kamano gima nyalo medo en niya, weche mag obila Kenya ka onego non malong'o, nikech nicha ka waneno ka rawera cha ochimachima obila gi ngum gi gwech ma wachno pod ni e doho. Nicha waneno ka Citizen TV be nyicho ogolo nonro moro mar Madaraka Day ma nyichi isando obila moro ne Migori Kosoma be mano ogore gi magina bang' ka nosebedo gi gwandruok moko gi jowetene. Obila Kenya ka onego non malong'o. Akia ni en dang' ni maparo koso gin weche mag kaka gidak koso en wach mane, nikech weche gi aneno ka meda bedo mang'eny to sirikal onego bed ni donje weche gi ahinya. Nyaneno ka budget mokalo nyomigi omenda moro, kata kamano nitie mang'eny monego bed ni watimo. Nitie puonj moko monego bed ni obila ipuonjo, onego ng'i kaka gidak, onego ng'i chudogi, nikech ng'at mariti ka koro obila igoyo, jang'ad bura ichielo gi magina. Ana ng'ata ni be an safe? Mane penjo manyalo penjora. Inyalo penjori kamano kalore ni gin weche ma timore e lela ma ok wanyal kata wacho ni timore kumopondo. Nyaka sani koro obila makamano manochielo jang'ad bura e doho ma Makadara gi magina oyang nyinge kaka Samson Kipchirchir Kipruto ma jahigni 55 kendo yande otelone tesendo obila mano malo Ndiani Police Station. En ma gikone en bende nochiele gi magina kod jowetegi toka maundu manotimo e doho ma Makadara
ndara mano buore Nairobi. Ka en gino malit ahinya to mana kaka isewacho gadiera onego bed ni nono matut ni nyalo bedo ni ang'o matimore pacho kae kata ang'o matimore ne obila momiyo nyaka sani koro waneno gik makamagi katimore. Obila onego bed ni chiwo arita ma ok ni gine ma nyalo bedo ni seche moko koro gichelo ng'ato gi magina kata jopiny bende koro kawo okang' mar kawo chik e lwetgi. Adwa nodhi it gazet mar 10 mano mar gazedni mar Daily Nation Hansel. It gazet mar 10 wang'e ni jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro ne otimo limbe gweng'go mag masawa mar piny Kenya kata Mount Kenya. Nyaka sani koro Ruto nokowacho weche mag siasa mathoth ahinya e kinde mane entiere limbe gweng'go mag masawa mar piny Kenya. Kata kamano ne omulo weche ma otudore kod weche mag pura. Ahinya wang'e ni gweng'go mag masawa mar piny Kenya en achiel kuom gwenge ma wang'e ni weche mag pura time makare ahinya. Magi gik ma Ruto nogede. Kwang'iyo it gazet mar 10 kanyo wacho ni Ruto keeps off politics, promises to boost agriculture in Mount Kenya tour. Mano kaluwore koda limbe mare manotimo odiochieng' manyoro. Bende wacho ni gibo bedo ka giduoko piny kata githulo oko gope ma kembe nyalo bedo godo. Mak mana no chiwo siem mager ne jotelo mag kembego manyalo bedo ni kawo hola ka ok opuodh hola makamago. Nyalo bedo ni hola makamago gikawo to itiyo godo e yore mamoko ma ok ger kata kambi magitelo negi. Hansel. Mano nya neno ko kanyo lose gima nye duong' en ni nyok osiemo weg kembego nikech sirikal wacho ni igni ariyo ma koro nye en kidieny mar adek mag nye gibedo ka gitimang'o. Sirikal golo pesa mar mondo otimang'o mar mondo ochul godo gope manitie to kinde ka kinde jopur pod ywak nang'o ni gope pod nitie pesni pok ochulgi matiende ni weg kambigo kawo pesnigo to kete chenro moko. Nye gisiemo kata mana jopur kahawa ni kapok giyie ni kambi nyisogi ni gowi nitie nyaka bed ni gimoro nitiere ma kaka GM moro manyo bedo ma puodho gimomiyo gowi no nitie ma yango ne jokanyo ni gowi no nyowuok kama chal kama. Ewi mano ayie kode kuom siro pur nikech pur no e gima bro konyo oganda ka Kenya ka ong'e kaka piny magolo cham moa e pur mopogore opogore nikech kata mana budget manyo osom nyo neno ka pur nyomi pesa malong'o bok kata mana pur kende nyo neno kata mana weche mag chiayo be nyo chiw kanyo. Nya neno ka weche mag chak be nyo lose owacho ni onego be ne watimang'o wa improve quality mar chak ma dhi oko weche makamago. Nyo kolose wi siasa ma aparo ni nyo otemo kweyo piny sani area kaka gwenge mag masawago ma liet osebede jumbe makoro sani dhi adek ka liet nitie atie e gwengego. Koro nyo kodwa ni kowuok to kendo lweny machielo chako. Mane kata mana jalup ne be nya neno ka nyoko lose wi siasa. Aneno ka osewuok osedhi loka to mana go tudore kod loka kanyo piny kanyo be naneno no odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya William Ruto bobedo koyuoro mano e romo mano mar G7 summit ma obagi e bomano ma Italy. Wang'e ni nitiere G7 mago gin pinje 7 ma uchumi maggi otegno ahinya e pacho kae. Pinje makamago riwo pinyno mar Canada, France, Germany, Japan, United Kingdom kaachiel kod United States gi Italy. Mane romo ma President William Ruto kata jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka yuore G7 summit matimore magawa moro mano Southern Italy e pinyno mar Italy. Romo makamae en mar twak ahinya weche motudore koda keto chike motegno mano mochung'ne wechego mag gope mago weche mag dhi e wuodhe e yo ma ok opuodhi kaachiel kod achiedh nade manyalo bedo ni nitiere uchumi mag pinje mopogore opogore kod kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Wang'e ni romo makamano mogik e higa mar 2018 ema ne jatend piny Kenya mar 4 Uhuru Kenyatta ne yudo thuolo mar twak e kinde romo mar G7 summit mane obagi mano e boma mano mar Sicily City mayudore e pinyno mar Italy. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni bro loso to gik molidh ka ni obro loso achiel kuomgi en weche mag omenda ma idwa ni Afrika bobed okete kiwango moromore ma kizungu
then wacho ni fair treatment kodwo ko weche mag omenda. Gima kendo nego bed nolose en manyo kaka ikonyo weche mag piny. Machiel kuom gi gin weche mag kor lwasi, ging'uo kaka weche mag kech, ging'uo kaka development, weche mag somo, mama gik ma wageno ni obro. Kata kamano wageno ni kowuok kuro to nego biye gi gimoro malong'o ma wanyalo kwano kaka jo Kenya. Wuodhene mosebedo kodhigi samoro tek ng'eyo ni nobiro gang'o, kata kinyisowa nobiro gi gimoro tek ng'eyo nikech waneno kochumi pod ni aniya kama tek. Koro wapenjore ni wuoth modhiye ni wageno ni nyaka bed no odhi kele gimoro malong'o. Mane geno man go gi wuodhno. Aya, kwa keto tenge weche makamaga adwa ng'eyo ne machinglo kata katun moro mantiere it gazet mar 16 kata page 16 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Machinglo makamano Hansel kang'iye otudore kod anyalo wacho ni en kotudore kod budget mar hik omenda mar 2024 2025 mano soma odiochieng' manyoro. Adwa ni wane machinglo makamano achiel kachiel mondi mar mondo mi nyakwara Mugia Jwang en bende ong'e gima walose. Kwaseyudo machinglo makamano wabobedo kwa kete yamo ka luore ni nitiere simu moro mayuak e mesa to nitiere jago moro en chal ni simu no oromo kore, simu oseyuak ahinya, en koro wacho ni we kora pondi. Hansel an machinglo na neno momora uparo na wach manye nie mbui nyoro manye jal moro nyo ka nembni jo ut bura jo bura opogore manyo keta mbui kacha makoro jo piny nyal hodia nye gi gocha ne jo od bura. Nye waneno ka jo od bura opogore nye wacho kaka moko oseyudo simbe malaw mana 3,000 ng'ato moko nitie mayanyo gi moko nitie manyiso gi ni teme kalo chik miwacho ni mar omenda no. Moko kuom gi to nitie manye onge chir matimang'o mar wuok e lela nang'o mondo gilose wi wachni. Koro aparo ni mae gima igolo ka miwacho ni nitiere jo od bura moko kaka ne waneno higa mokalo gin ne ginindo kod sirikal ma wigi gi jopiny. Koro jopiny nyowuok ka kwedo koro nyiso ichwang nikech kwa neno kata simu makamano yuaka to kineno namba magocho ndikanyo ni very angry voter matinde ni igocho ne jaod bura mano ng'ama noluto mbulu gocho ne jaod bura ka koro iye wang kalo ni jaod bura nyalo bedo ni en okalo mana dwaro mar sirikal jaod bura to ponde bo mesa ogocho ne jatend piny nikech wang'e ni your excellency en ng'ama miluongo ni your excellency e pacho kae wang'eyo ongiso kae ni it's the finance bill your excellency. Jatend piny sundo gi mar mondo mi gikal finance bill jopiny to ramo ni gino bo hinyowa magi weche mwaneno katimore pacho kae to dhi bedo matek ahinya kaluore ni kochopo kanye higa mar 2027 jaod bura maponde mesani ene makoro bro bedo komanyo vota mondo voto mi ombulu kosenang'o ene mobro bedo ka kendo koro gocho ni vota koro sa ombulu oromo ene mobro bedo kosedo gang'o gauja magi sedo godo gir lando duol magi sedo godo ndalo kura. Koro sani sama koro jago kura manye jaluto ombulu manye to koro ponde bwo mesa taparo ni pondo neni ok en pondo nono nikech waneno ka kendo kanyo koro liet moro be ni kuome kanyo ose gocho ne jatend piny ni gini chal ka gima nyalo hinyowa mane kaka nene. Nyakwara Mugia Jwang in bende nyalo pongo machinglo makamano gi wi mar mondo mi nyiswa ni into kor kakori inyalo interpret machinglo makamano e yo machalo nade. Hansel mita nitiere wach momako wang'i e gazet ni mar Daily Nation kapok wakete tenge wamula ne The Standard mana mapiyo ka nitiere wach mano mako wang'i e gazet mar Daily Nation. Wach manyo omako wang'a en mana ni jo FBI aneno kosedonjo Kenya ka jo sude marotenge wang'iyo mana neno gi e sinema koro wang'i waneno gi live ka gidonjo Kenya ka ma gibiro nono weche mag mibadhi mosemako migepe mopogore ka. Koro iwacho ni gibiro tiyo kachiel gi jo DCI gi jo EACC gi NIS ka gitemo luwo tiro omenda moko ma mibadhi no mako ji mopogore Kenya ka. Magilieko ka ni mibadhi osetimang'o ni osebede chuny weche machando piny Kenya kama koro
ochuno sirikand Kenya luongo joko mondo okonygi nono. Nikech aneno kata kae jatend FBI oyang nyinge kaka Christopher Wari wacho kae ni weche mag mibadhi gin weche moko kuom weche makoro miyo jopiny koso bedo kod geno ahinya to apise mag sirikal. Kata kamano giwacho ni nyaka sani koro nyaka gikonya hinya e kedo kod mibadhi e pacho kae. Tang'e ni wach mosebedo ka nenore ahinya e pacho kae en kotudore koda mibadhi mosebedo kwa neno mar mula kata gold scams mosenene pacho kae. Gino ma jatend DCI bende oyango. Ansel. Mago te kuonde ma nyaka ng'i nikech wanyalo paro chien kochacha ne nitiere mibadhi moko mag mula mane odwa keto uhusiano marwa gi pinje mag Arabu be kamok ber ahinya. To ok mana mano kende, weche mag mula Kenya ka osebedo ka chenda ahinya makoro wechegi kokwanono malong'o nyalo kelonwa shida gang'o gi kata mana gi jirende ma wadak godo Afrika ka kata mana pinje maloka mano bende nyalo kelonwa shida. Koro biro FBI ka an ageno ni dhi timang'o, dhi konyo. Kik bera ni gibira to gibiro idho ndege to gidok ma onge kata ng'at ma otere od bura, onge kata nonro moro malong'o monyiswa kaka jopiny nikech biro to gisebiro. Koro nyaka wang'e ni tijgi gitiyo tich malong'o. Mane gima ageno. Haya, adwa nwaket tengi gazeta ma Daily Nation nyakwara mogia juang wamula ne mapiyo gazet ma The Standard okinyi makawuono. Gazet ma The Standard Hansel bende nyaka sani koro omenyo mana weche mag budget mak mana ni thuon wach kaka gindike opogore nikech wang'eyo ni jondiko bende pachgi opogore kinde ka kinde. The Standard to ndike kae ni budgets bitter pill kaluore koda wanyalo wacho ni gin gigo malit mabiro bedo ka hinyo jopiny e budget mar hik omenda mano somo odiochieng' manyoro kod jatend migao mar omenda. Kwang'iya kaka wanyalo yudo it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard okinyi makawuono nyaka sani wacho kae ni nitiere weche mopogore opogore bende aneno ka gin bende giketo winners kaachiel kod losers mano e budget mar trilion 3.9 mane gisomo odiochieng' manyoro. Bende aneno ka en bende omiye special coverage e it gazet mar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kaachiel kod 12 mar gazedni mar The Standard Hansel mana mapiyo. Gima ne wiwo wil godo kar losers kanyo kata jomo oyudo lal gin jogo opunda osuru gi nyomed kowuok atamalo 12 nyaka atamalo 20 nikech sirikal gima nyawinjo ka sirikal nye wacho en ni weche mag opunda gi osebedo katimang'o kelo midhiero opogore e kind anyuola ma Kenya ka. Koro mago gin kuonde ma nyelal nyalo bedi. Kata kamano aneno ka gazet mar The Standard bolieko ka ni areas mag telecommunication bende nyalo yudo lal kanyo medne gi atamalo 10 weche mag lesen monego beni gibedogo. Mae koro ng'eni kendo koro chal ka gima sirikal chiwo to kawo nikech magi kuonde ma wang'e ni rowere yude tich. Koro kanye gidwa jiwo rowere weche mag pur to konchiel koni gimayo rowere koluang'o weche mag licenses mopogore gi ma dhi miyo kembe madwa ndikore piny Kenya ka kaka jo mbui bedo gi tich matek mano bro duoko piny kiwango margi kendo mano matin nang'o bro miyo prices kaka mag internet kaka mag go simu kaka mag kata mana mar oro pesa gong'we yamo bedo matek ma kuondego mar wang'e ni rowere yute. Of course wan gi jolos mwandu ma waseng'e ni ginyalo bedo jolal maduong' koluwore gi excise duty. Excise duty en ushuru moro mi iketo ne mwandu molos e piny ka kata mana mokele piny ka koa kuonde maoko. En ushuru ma nyaka chul. Koro komede to mano matin nang'o joma loso mwandu bro ringo Kenya ka. Koro mage kuonde maneno ka The Standard otimang'o olieko ka kendo opedhonwa ka mondo
mondo walose. Hansel thuolo marwa morumo kinyi makawuono wachni mogik ka waloro nonro mar gazet machinglo moro bondo mako wanga e it gazet mar 14 mano mar gazet ni mar The Standard. Kata kamano ok wanyal nene achiel kachiel machinglo makamano nyaka Ramogi Ajwang kinyiewo gazet nyalo bedo piny isome e yo makare. Gin weche matimore ne jatend piny Kenya mar 4 mano osedhi rutaya mano Uhuru Kenyatta chona nowacho ni gazeti ni akufunga nyama uito gazet penya kodhi go de State House. Sani koro owacho ka ni lazima magazeti yandike history. Sani koro tingo retirement packs odhi go de press conference oyuak ni okosebed ka imiye omenda mage magairi monego bedni serikal chule. Wachni mogik ka watieko Hansel. An wachna mogik anyama lidho andike ma Muma. Muma e kitabu ma ruodhi 1:12 waneno sigana ma bang' kane Solomon osetho wuode nokawo kare. To kane wuode okawo kare jopiny nodhi oywak ni wuode ni wuoru ma Solomon nokelo no usuru mang'eny ahinya. Duok no usuru ni piny. Kata kamano wuod Solomon kar mondo duok usuru piny en nonyiso jopiny nango ni liet lweta matin ni bro bedo machwe molo nungo wuora. Matinde nango ni kaka ne wuora otimo adhi timo mang'eny moloyo. Koro mano nomiyo piny ma Israel nobarore diriyo. Ma waluongo the Northern Kingdom gi the Southern Kingdom. Gima temo wacho ni sirikal onego winj jopiny. Jopiny inyore. Kik wabed kuma wainyo jopiny wanyiedho dheno ma kata koro giminyiedho onge kuome. Sirikal onego owinj jopiny kech wadonje wik ma koro onego beni itimango ingado bura ewi weche mag chik mabro tayo kaka itiyo go omenda kata kaka ichoko omenda e piny ka. Koro ka sirikal nyalo winjo ywak jopiny nikech finance bill no nitiere gik mabeyo iye. Kata kamano maricho gi lo mabeyo. Ka maricho gi nyalo ng'e kaka inyalo losi. Mabeyo gi nitiere tie. Waneno weche mag aheri jodongo mano dhi konyo gi osuru gol. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono ibie nonro mar gazet. Anno kiber ahinya weche mag West ne giyuore chenro mar Injili kalo yal ne ji kanyo. Kata kamano nyaka Ramogi Ajwang kanyo machopo gode giko mar nonro mar gazet. Gazet momori e kind The Standard gi Daily Nation inyalo dhi nyiewo ibed pinya isome yo makare. Akaw yoyo madundo gi sani bang' yueyo taduogo kod twak e chenro mar piny. Podwa twak kotudore kod budget manosom odiochieng' manyoro kik idhi mabor. Experience the coastal bliss with View Travel's exclusive offer. Unwind and relax in an all-inclusive stay at Sun and Sand Beach Resort in Mombasa. Enjoy unlimited drinks and snacks as you embrace the tranquility of the sea, beautiful sunset views, and relaxed beach walks for only 21,000 Kenya shillings via SGR and 34,500 Kenya shillings for the flight option. Don't miss out on this exclusive offer, only available to View Travel clients. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream. Explore. Discover. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. May you be blessed in your coming in and your going out. May your name be mentioned in a room filled with opportunities. May you have a Midas touch, and everything you touch, may it turn into gold. Blessings. Dial *811*402# to get blessed. Lokasa Yambo
Mali malamu lungani Ninja the Entertainer. Lungai DJ Smollett le principal de la rumba. Nekwana mwengeji wangu wacho ni tudrikod wa chengeso ka chengeso kwa kelo ni chendro martie dera. Chakre sofaga chia nyaka sa achiel odhiambo. Kuma okelo ni thongo bedo piny motimo edro. To ye kanye bakin jangolo mar Juma. Nekwana mwengeji wangu kumotingo Madilu System, kumotingo za ikona galanga, kumotingo Joski Kiambukute. See you there. Kickby, winj mit mar thum kendo imiel radar. Kik od belo bai. Belo number 1. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Ka in gi nyako ma tiyo, oneno mbele mayot moloyo nyako ma ok osomo. Wakelo ni jongolo mopogore opogore. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiechieng'. Mane Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelo nu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Ochiano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielo bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desre uru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno. Chakre kinde mosekalo, nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach, kendi dwa hewe, kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nying noero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma owinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo, lakini nitie kuma kete mami. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kickby. Nyakora Mogia Joanga anyisi ni bang' nonro mar gazet abo bedo ka bedo pinya adonjo e twak mokwongo e chenro mar rupinya okinyi makawuono kama bende pod wadwa medo doyo i budget mar hikomenda mar 2024-2025 mane osom e nyim od bura odiochieng' manyoro ko jatend migawo mar omenda mano Junguna Ndungu. Nyaka sani Nyakora Mogia Joanga wang'e ni piny Kenya nitiere kod budget mano mar trilion 3.9 mano pedh e od bura. Budget makamano nyaka sani koro nyalo wacho ni sirikal biro bedo kamanyo yore mopogore opogore mar neno kaka ginyalo yudo omenda mar pongo budget makamano. Budget osom ma en kaka sirikal biro bedo ka manyo omenda kata bedo kod omenda mar tiyo kata mar tayo sectors mopogore opogore mano hikomenda ma biro bedo ka chakore tarik 1 dwe mar 7 higani nyaka tarik 30 dwe mar 6 higa manyien. Nyakora Mogia Joanga antiere kod wendo jalonye weche mag usuru mano CPM Masi Ogonge wada ka thuolo makende mar mondo mi watwak wadane kata wadoane i budget mar hikomenda mar 2024 mane osoma odiochieng' manyoro. Yaure Masi ichiew nade okinyi makawuono? And Jaramogi oyawe
Network maro kinyi makawuono Nyakwaramogi Ajwang' CPA Mercy Ongonge tudore kodwa achiel kachiel kokalo yo tudruok manyasani ka entiere e boma ma Kendu Bay mano e county ma Homa Bay machiegni e network marwa to kaka pile Nyakwaramogi Ajwang' in bende ok waweyi oko e twak marwa inyalo chwalonwa penjo paro ote moramora kokale namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kwachako twak marwa ayanga Mercy ka entiere Kendu Bay kono. Ang'eni in bende odiochieng' manyoro ni luwo achiel kachiel kaka jatend migawo mar omenda nosomo budget e nyim od bura. Nosome kuom thuolo mang'eny ahinya kaloni nochako some gimoro sa 9 ma midhiambo tieko mana gimoro sa 11 ma midhiambo ma sa 11 madhi gi nus ma midhiambo. Inyalo wacho nang'o generally kotudore kod budget manyien ma osom kalure ni mae budget maduong' mogik ma piny Kenya osebedo godo. Joyce King'iyo budget gimwacho ni process mar loso budget nochakore dwe mar 10 higa mokalo. Ma jopiny onego ng'e ni ok en mana chieng' somo budget no kaka en nyoro ni ema budget chakore. Ni wach budget ne chakore dwe mar 10 higa ka higa. Pasto kabiro gima nyichwago ne koko miluongo ni finance bill. Finance bill nyiso kaka pesa onego beni ichoko madhi support budget noendo. Koro budget en okeden process ni ene chenro mogik tene kinde kanyendo manyiso ni kama e kaka wadhi timam wadhi tiyo gi pesa nieni. Finance bill nyiso wa kaka onego beni ichoko pesa madhi support budget. Koro en mana ni kendo nitie okang' kokang' monego beni jopiny timang'owa jopiny participate o gi chiwo pachgi ang'o e budget ni kapok otim ang'o kapok osome. Gima japiny onego beni ng'eyo ni constitution ma 2010 constitution omiyo japiny telo mang'eny kabisa. Onego beni japiny ng'eyo ni onego beno participate e budget ni. Nitie gik miwacho ni submissions monego beni ichiwo mondo oketi makoro kane somo budget ni to kong'i kone ni en gima ber manyal ti godo to inyal tim ang'owa inyal kete budget. Koro ok en process mochakore sani kata ka dang' bed ni nyoro no ema ne tim ang'owa manyoro chato ne ena koro ni mae gima wasebedo kwang'eyo kaka chon. Inyalo paro kaka chon kane en chieng' budget to ji te obet neno TV ni budget idhi wachi ang'o. Ne nitiere kata jok ma niyudo ka gik machalo sukari mogini kane pok osom budget to niyudo ka nitie jodukni matimo ang'owa jodukni mapando ka giparo ni bei dhi timo ang'o bei dhi malo. Sani eni nikech ji ok ong'eyo ni to en ang'o madhi timore maga pani tinde bedo gik moko mang'eny supply ng'eny koro apani sani ji ok tim ang'owa ji tindo pan gik machalo kamago. Koro king'iyo budget ma higa ni en malo kabisa en 3.992 trillion ma gima dhi timore ni Kenya Kwanza government kano biro e telo ne gibiro ilongo ni agenda magintiere ilongo ni beta. Beta ni bottom up economic transformation agenda. En king'iyo budget kaka ne gisomo gipogo nikech nitiere gik ma ng'ato ka ng'ato telo ka telo kaka kiyiero to ginyiso ni wan kaka wabiro gimiluongo ni manifesto chande. Ma kaka Kenya Kwanza ndalo mane gi campaign ne ginyiso ni wadhi timo ang'owa magi gik ma wadhi timo ne jopiny. Koro koseyiergi
to gibet piny to giwacho ni kaka nowacho ne jopiny ni gini mwadhi timo negi kande, wadhi timo gi e agenda mane. Koro Kenya Kwanza nobiro gi the better agenda, ma bottom up economic transformation agenda. And better agenda nigi 5 pillars. 5 pillars gi ni ma gidwa ni mondo gitim ang'owa gikony go jopiny kaka gidhi tiyo ne jopiny. Magin loso weche pur achiel, loso weche business matendo gieni milongo ni micro and small enterprises. Then nitiere wach ute, ni onego bed ni gimiyo jopiny, giloso kaka jopiny dak e ute mabeyo. Then nitiere weche mek health kaka hospital, public health, gik machalo kamanendo. To gi chenro mar gik machalo kaka mbui, internet, gik machalo kamanendo, digital superhighway. Joyce king'iyo budget mar jo Kenya Kwanza government ne mokwongo ne ging'iyo ni to gidwa pogo pesa nang'o mondo mi gitim ang'owa gi chopi chenro ne jopiny. King'iyo kaluwore gi gik ang'owa agendas abich make the better agenda. To kang'adi matin masi wacho kanyo yo makare ni budget makamae sirikal mar Kenya Kwanza nochwale kaluwore kod bottom up economic transformative agenda margi mane gin moko kuom mise motegno mane gidhiro ahinya to e kinde kisera margi mar ombulu mane higa mar 2022. Kata kamano wang'e ni e kinde budget manosom ayango odiochieng' manyoro nitiere sectors moko mane oyuto kata oyudo ber, to nitiere sectors moko mane oyudo lal. Kwa nyalo mana yudo moko kuom sectors mane oyudo resruok kata ne oyudo ber e kinde somo mar budget makamano. Kasto bende adwa mar mondo mi lendo ni kalure kod sectors makamago bende gimulo jopiny adiera, bende giketo paro mar jopiny e pachgi e kinde mane giloso budget makamano. Kata kamano adwa ni wang'i ane moko kuom graphics mago ma oyango sectors mane oyudo resruok mane budget manosoma odiochieng' manyoro kod jatend migawo mar omenda e nyim od bura. Sectors mano oyudo resruok, sector mokwongo wantiere kanyo kod sector mar pur. Nyaka sani koro wang'e no omenda duto mano ketne sector mar pur en bilion 54.6. Opoge kidienje mopogore opogore. Mbolea manengo ne yot omi kanyo bilion 10. Pith mag jamni omi kanyo bilion 12.3. Loso mwandu omi kanyo bilion 6.1. Mano sector ma oyudo resruok. Achiel kuom gien sector mar pur. Kwa dhi mbele sector mar puro nogo puoyo pi e puothe matindo kata irrigation omi kanyo milion 647. Chenro mar chiemo milion 642. Mago kaka sector mar pura oyudo resruok e budget manosom nyoro. Sector machielo ma oyudo resruok en mine gi rawere. Siro mine gi rawere e pur wantiere kanyo kod bilion 2.4 moket tenge ne sekta makamano. Sekta machielo ma yudo resruok e budget manosom nyoro wantiere kod oro M-Pesa. Usuru oduok piny kowuok e atamalo 20 nyaka atamalo 15. Mago moko kuom sectors ma yudo resruok. Sekta machielo ma yudo resruok en sekta mano mar simiti. Osuru mar mwandu loso simiti kata klinka ogola. Matende ni nyalo bedo ni koro chenro mar gero udi nyalo bedo manengo ne ogonyore kaluwore ni usuru makamano mar klinka koro owit oko. Sekta machielo ma yudo resruok mwanyalo wacho en kweth mang'aw. Kweth mang'aw mano ma wang'e ni joma kweth mang'aw e pacho kayo ting'o jodongo. Pes jodongo ketne tenge atamalo mano bilion 18.6. Pes kiye kata orphans bilion 7.9. Pes ji ma ong'ola bilion 1.2. Mano sectors moyudo resruok odiochieng' manyoro e budget manosomi. Kinde ka kinde kisomo budget nitiere joma yudo yuto gi joma lal. Sectors moyudo lal wantiere kanyo kod math mar kong'o. Usuru omedi ne divai, bia kata spirits. Jomath idhi juogi kaluwore gi kech kata teko mar kong'o.
Mago sectors mano yudo lal e budget manyoro. Sector machielo mano yudo lal en mar ndawa. Usuru ne ndawa en milion mano 4,100. Usuru ne ndap pi manyasani. Sani koro wang'eni osega bedo kanyo e kind 70 nyaka 100 mano mililita. Sector machielo ma oyudo lal monyalo yudo gin sectors mopogore opogore. Tuk punda kata wechego mag betting omed usuru kowuok e atamalo 12.5 nyaka atamalo 20. Mago moko kuom sectors ma oyudo lal. Sector machielo ma oyudo lal en sinema kata tuke e mbui. Sirikal geto juogo usuru kuom joland mwandu e mbui. Mago gin mana moko kuom sectors ma oyudo lal. Mano kaluwore kod budget mano somo odiochieng' manyoro Masi. Kwang'iyo sectors moyuto kod sector moyudo lal. Bende sirikal ne onono kata ne oyango gigo mamulo ngima jopiny kokalore kata ibuo agenda margi mar beta magisebedo ka gidhire pacho kae Masi. Yes, king'iyo kuonde ma oyudo lal, sirikal emomiyo jopiny osebedo ka go koko. Kanyi chieng' iloso finance bill, nikech nitiere gik ma dhi mulo, nikech king'iyo ushuru kata kaka sirikal choko pesa, ki oketi to oken ni samoro ni en direct ni bech gino kende madhi timang'o ema dhi malo. Iyudo ka gik moko ma chiegni kode miyo bei timang'owa bei dhi malo. Kaka isewacho nitiere jok ma oyuto to gibe jok motimang'owa jok molal. King'iyo kaka sani ni Kenya wasebedo kwa kelo tong' gik machalo ka pinje mabathwa kaini kaka Uganda. Pani Kenya ahinya tong' Uganda. King'iyo gima ne budget ni otimo kuom nikech jo Kenya Kwanza government wach kuni ni chal ne gimako matek kabisa. King'iyo the five pillars ma the better agenda is based on. King'iyo kaka giwacho ni gik machalo tong', rabuon to gi kitungu ma pinje majirani ma chiegni kodwa East Africa gigolo sani dhi dok piny nikech ushuru mane igoye odwok piny. To be jolal malal higa ka higa en ni jok machalo jok mamadho ndawa, jok mamadho kong'o. Jo nonro wacho ni syntax en yudo ka nikech ng'at mamadho kong'o kata ndawa ok obi duoko madho kong'o piny ni bei otimang'owa ni bei odhi malo. Mane kaka jo economist wacho ni ka omadho chupni 2 kati medo bei pod oboma madho ang'owa obo madho chupni 2. Jamadh ndawa cha be ka omadho ndawa nomadho paket 1. Koro iyudo ka gin gik mayot mondo sirikal otimang'o omed ushuru. An nyaka nachak winjo kilando ushuru, pok na winjo higa mo ushuru budget osom to komed ang'owa ok omed ushuru e gik machalo ndawa gi kong'o. Kendo kidhi mbele kichake ng'iyo sani ni nitie gimobiro ma embe wanyalo kete kaka ok en sinful but iyudo ka ji koseng'iyo godo miluongo ni betting ni. Betting en ko embe manendo gimed ang'owa gimed ushuru ne. Gimiyudo ka mane wacho ni jopiny M-Pesa nyiche excess duty ne atamalo 20 gidwoke piny to gidwoke piny 15. Koro mano jopiny nikech ng'ato ka ng'ato sani yudo ka ng'ato tiyo gi M-Pesa. Koro yudo ka cost mane ni ing'adi kioro pesa chande o kata kidhi golo idok piny.
Kasto mano king'iyo mano chaki dhi kendo mondo the Kenya Kwanza government will promote wach geude is one of the ma en achiel kuom pillars make better agenda giduoko duty ama gigolo duty gimiluongo ni clinker nitiyo godo kuom loso simiti ma jok manyiche loso simiti nosechako go koko ni kaka ne clinker ne beche odhi malo ne dhi bedo ni loso simiti piny ka ne dhi timo ang'owa ne dhi bedo matek. Koro sani kako gine ni onego beni loso simiti piny ka ne dhi bedo matek. Kaka koro nikech ma is the one of the main ingredients ama gik mitiyo godo ahinya mar loso ang'o mar loso simiti ogol duty. Koro sani loso bech simiti onego beni dok piny. Kasto gimachielo nasewacho ni gaming and betting o goal from atamalo 12 modhi atamalo 20. Gimachielo mwasebedo be kwa wuoye manyiche ji wuoye gimwaluongo ni motor vehicle tax. Ma ting'e ni dhi mulo ng'ato ka ng'ato nikech kati jawuoth ni ionge gi mtoka to kiwuothe dhi kamoro dhi timo ang'owa idhi tiyo gi mtoka. Magi wacho ni en atamalo 2.5 mar nengo ma mtoka nendo ma the value ma mtoka nendo. Koro king'iyo ni mai ni dhi miyo kata wuoth dhi wuoth dhi bedo mamalo. Ji nyalo bet ni ng'iya ni jok man gang'o ni jok man gi mtoka. Ok en ng'at man gi mtoka kende. Nikech gigolo chon ne giwacho ni ka gine to kinyal chulo moingo 100,000 to sani eni ok oketi gikone. Makoro katende ni bech mtoka ni malo tichulo ang'owa ichulo mamalo. Koro dhi chuno ni kata jok ma wuotho nikech kiyudo jok mantie biashara kaka jo matatu gine gidhi timo ang'o nyaka giduog pesa gi gini. Then gimachielo kendo madhi miyo ji bech gik moko dhi malo en ni gimiwacho ni fuel levy ni onego tim ang'o onego dhi malo. Mano endo dhi miyo nikech fuel levy gimoro amora piny ni pod watiyo gi mafuta watiyo godo gimoro amora industries kaki gine yudo ka kata Kenya Power katimo ang'owa ka bill biyo king'iyo bill ni ma Kenya Power ibo yudo that gi factor in the fuel cost. Koro ka bech mafuta dhi malo tiyudo ka gimoro amora dhi malo. Koro matiende ni japiny nyaka sani timo ang'o chaka sani ikre. Matiende ni sirikal omiyo gi konchiel iyudo ka fertilizer omiyo ni mondo ka ng'udhi timo idhi puro fertilizer beche ni piny to gik midhi tiyo godo e puodho ni kidhi los gi bech gi dhi timo ang'owa dhi malo. Ibo yudo ka kipu Mosainya ng'adi kanyo kata kamano kwa dhi mbele kod twak marwa isewacho kanyo yo makare kaka budget makamae kalure kod usuru ma obed jogo moyudo yuto kata jogo moyudo olal kaka gibo bedo ka gi affect japinye yore mopogore opogore. Kata kamano anno kwa dong gi thuolo matin ahinya to atieko twak marwa kinyi makawuono omiwa mana seche matino kinyi makawuono. Wang'eyo ni nitiere omenda mano maderom trilion 3.3 ma sirikal chano mar choko kaka usuru e budget mano ma trilion 3.93 somo duching manyoro. Nyaka sani koro owachno omenda makamae biro kaluore kod wanyalo wacho ni usuru mopogore opogore ma sirikal oseketo. Kata kamano wang'e ni fuok moro pod nitiere kanyo mar omenda maderom gimoro bilion 600 mabo bedo kadong. Sirikal chano yudo nade omenda makamagi mar mondo mi gichop dwaro margi mar omenda ma trilion 3.92 mar budget mane gisomo duching manyoro masi. To bende en kare mar mondo mi omija piny pek mar chulo usuru ka sirikal dwa chopo dwaro mare maneno ni gin korka korgi gi yudo omenda mar tayo chenro magi mapile ka pile. Masi please king'iyo kaka budget onego beni bedo finance ni budget wa en
trilion adek nukta ochiko gariyo. Koro serikal osepogo maber ni king'iyo onego bed ni jo ushuru choko trilion adek nukta adek ang'wen adek. Then nitiere miluongo ni grants mwayudo koa jok moko ma oko kata man mopogore en bilion 51.8. Koro yudo ka kuom mae ni nitiere deficit machiegni bilion 600 en exactly en bilion 597. Koro mae ni ema bobedo finance nitiere mwabo kwayo mondo olwa to nitie ma yolo gi jooko to be king'iyo serikal be nitiere gi olo maiye miwacho ni internal borrowing. Nitie gik miluongo ni treasury bonds ma king'iyo central bank keto ga gazette float ga every Tuesday of the week. Okiyudo ka in gi pesa ma okinyal tiyo go sanie ni tinyalo nyiewo treasury bonds gi kaka japiny mondo imiyo serikal pesa ni to tiyo godo to gichuli ang'o gichuli interest on bonds nitie kaka gichuli bang' dweche 6 kata. Koro king'iyo to serikal miyi gi koni ni aya wanyalo kawo pesa no hivi mondo watimgo gige watwachuli interest. Iyudo ka gichak gitimo ang'owa gichak giketo tax o gimonego bene ichuli nie ni gikawo pesa ni matiende ni gidwa ni mondo gikawo pesa ni to ka mondo encourage investment to kendo gitimo ang'owa gichak gitax. Koro pesa monego bene gimiyi chande iyudo ka tis moloyo kaka chon ne gitimo ang'o kaka chon ne gimiyi. To gima ne jogi wacho nikech wawacho ga ni Kenya wakae ni shida oken choko pase choko to ichoko but king'iyo budget ni nitiere kuonde ma owach ni allocations ma king'iyo to moko idoge ng'iyo ni to pesa gi idhi tim kodgi ang'o koso ketgi aketa kae ni timo ang'oa ipando gi kuonde gi tibogolgi. But gima ne giwacho maber wawacho ni onego bed wang'iyo ni to pesa iyudo nang'o to kendo wang'iyo ni idhi ti kode nang'o. Koro austerity measures mane Onebundu owacho machalo kaka ni serikal ok onego bed ni timo ang'o ndiko ji. But king'iyo kata workforce mantiere serikal sani in workforce ma king'iyo ikgi wadhi mbele kachacha wadhi bedo gang'o wadhi bedo gi shida nikech bobet ka jok makoro tindo monego bed ni kawo kuom jok moti gi timang'o onge makoro matiende ni succession planning e serikal kae ni bobedo matek king'iyo nikech kaka sani niyudo ka nitiere cadres moko maonge ang'owa mane onge ji ma serikal ne temo timo gimiluongo ni staff rationalization mondo oyud kaka das go tete ne nyalo yudo ka jok mo nitiere e serikal sani gin jok machiegni moko chiegni dhi dala to koro jok ma bokawo tich kagi kanyendo onge. Koro ka serikal o suspend ndiko ji tich ma wigni mawach kata man higni 5 nyaka biyud ka bang'e bobedo ang'owa bobedo boyudo ka jok manyalo kawo tijno timo ang'o ok nitiere mayot. To Masi bende iwacho kanyo kapok itieko wach midwa wacho no bende iwacho kanyo ni nitiere sectors moko ma ineno ni nyalo bedo ni nomi pesa to koyangore mar mondo mi omigi kiwango mar pesa makamano. Iparo ni gin sectors kata migepe kaka mage ma seche moko no ketnegi omenda mang'eny to kowinjore mar mondo mi omigi omenda makamano dino ndusa to opongo do kata sectors mamoko manyalo bedo ni muhimu ahinya ne japiny. Masi king'iyo kata ma wach pur ma agricultural transformation wan gi 10 billion kuom chiwo fertilizer. Kiparo maber nyiche wach fertilizer ni nokelo achiedh nade wach e piny kaeni. Gik moko ka bang' agricultural ning'iyo kata mani
iwacho ni nitiere gimiluongo ni kaka inyal deal gi dede ka dede otimo ang'owa dede obire piny kendo king'iyo kanyindo omiye bilion 2.5 to gini kata king'iyo budget ma higa mokalo ne nitiere an ok anyal paro kuma nawinje ni ang'owa ni ne nitiere dede piny kae ni ma pesa ni notimo kendo ne en gi pesa ma nobedo allocated pesa mang'eny kabisa. Kidhi ng'iyo machielo ni machalo under iluongo micro businesses matindo tindo gieni serikal oketo ma ok loso ute construction of housing and settlement. King'iyo construction of markets mana chiwa example gik mano gine ni chichi onego bed ni timo ang'owa chichi onego bed ni serikal gero to king'iyo sani en ni gero chiche en gima nowene county government koro gin mage ma serikal dhi timo ang'owa ma serikal dhi gero. Kichaki dhi piny kidhi ng'iyo gimwa wacho ni kaka wach education somo ni nigi migawo mang'eny ma ikia ni pesa ni itime nang'o nikech king'iyo kaka school nitiere pesa momi Ministry of Education achiel en higher education gik matimo kaka universities help omi machiwo scholarships and bursaries. Kiduogo piny kaili nitiere jotelo mag piny nitie presidential bursary. Kichaki duogo ma governor cha bende nitiere, ma women rep nitiere bursary, ma MP chande be nitiere bursary. Nikech kata king'iyo to budget maduong' ahinya madhiga e gine CDF gin chulo bursaries school fees. Kata king'iyo manga Febo yudo ka budget maduong' magibondiko ni kanye nang'o chulo school fees. Governor be nitiere. Ang'a mondo kaw pesa gi te mondo ket kanyakla mondo chiw nikech king'iyo pesa ni te niketo ni bursary bane MP ochiwo en adi mar women rep piny kaini en adi kikawo then ichaki kawo mar governor ichaki kawo mar president ni ichaki kawo nitiere jok moko NGOs moko kaini bende matimaro machulo school fees idhi mede gi budget manomi Ministry of Education chande iyudo ka pesa ni ng'eny kabisa matinde ni pesa ni kanoket gi kanyakla mondo omi ang'o omi kaka Ministry of Education ok nyal bedo ko ong'inje matindo makoro kata tich ni okotimo ang'owa tich ni okong'e maber. Machielo kendo miyudo ka achiwa example kuonde mokete obedo allocated ming'iyo ni pesa ni okete ka ni dhi ti kode koso okete ka ni ibogole bang'e but kaka wawacho nikech samoro pesa kaka ok bi chokete nikech mokwongo ni kichoko pesa to kaka wan Kenya wan gi gowi idhi chulo ang'owa ichulo gowi mokwongo kisechulo gowi mokwongo koking'iyo ni to pesa mane matimo ang'o mwadong' godo koro mwadong' go ni eming'iyo ni to koro wadwa poge nang'o wachulo wamiyo Ministry of Education ochul jopuonj ko mondi koso watimo nang'o koro mane shida ma wantiere godo nikech samoro yudo ka bang' kosechok pesa ting'iyo ni to pesa ma wantiere go nende idhi ti kode. Gimachielo ma king'iyo e budget ni ma supporting manufacturing sector jok keto industries gima onego bed ni watimo en kaka ne serikal ne owacho ni onego bed ni industries matindo ma cottage industry ni kaka dala ochak loso kata kaka inyal reg rabuon gik machalo kamanendo to king'iyo gik moket kanyo endo mobed budgeted for gin
gin gik ma samoro ng'iyo ni to idhi ok pesa gi bidhi ti kod gi kuonde gi adier. Iking'iyo manenda ma inyalo wacho ni ma ineno ni kaka inyal tigo en ma wach sukari, kaka inyal los wach sukari. Moko gi ni to gina gik moketi ma ok ochuno ni nyaka tim ang'o, ok ochuno ni kiwinjo ti kata king'iyo e budget ma higa mokalo ibo yudo koti kod gi mang'o, ti kod gi matiso kaka nobedo budgeted, ko kamano to gibedo reallocated. Kata king'iyo healthcare, gima sirikal onego bed ni nyiso mabe samoro ok yot nikech sani ichoko housing levy. To housing levy ni ok onyiswa ni gi project ni gidhi choko pesa di. Nikech kaka sani onego bed ni sirikal osebedo ni ng'eyo ni housing levy ni wanyalo choko pesa di. Nyalo bet ni nitiere pogruok. Jok ma timo kwano nyalo nyisi ni about 5% variance ma gine. But onego bed ni nyiswa ni housing levy ni mae pesa midhi timang'o, mae pesa midhi choke. To kose choki to mae pesa ma koa kuom housing levy nikech wan wang'iyo ni onego bed ni nitiere relationship gimwa wacho ni correlation between gimochoki ni gimoketno e budget ni dhi timang'o idhi ti. Ok ni pesa ni choke, kose choke ni to akia ni dhi time nade. Onyiswa sani king'iyo payslip ni sani health insurance odhi malo ka gi work from NHIF gidhi ang'o gidhi iluonge ni SHA NHIF, Social Health Insurance Fund. Yes. Koro onego bed ni nyiswa ni mae pesa mwadhi choke ang'owa e Social Health Insurance Fund kaka otimo ang'o kaka odhi malo sani. To magi gik modhi timo in health, both in public health nikech gimwa wacho ni sani onego bed ni sirikal timo ang'o concentrate on preventive health. Preventive health gin gik machalo ni onego bed ni ng'eyo ni alwora ma kama ji odake ler. Mar ariyo onego bed ni ji timo ang'o wa ji chiemo maber ma koro gin gige gine mek pur onego bed ni timo ang'o ing'iye rang'iny mamalo mondo kik watem anena mondo kik ji timo ang'o kik ji chopi osiptal mondo wacho ni odwok healthcare burden piny. To king'iye budget ni onge ng'a nyisowa ni pesa manyicho mede jok mondiki mowach kata mani ng'a ok ti ni sani kokiti to nyaka ichul ang'o nyaka ichul siling 300. Koro mano endo ok wane kaka pesa michoko gieni ewe kaka ka en road levy nikech ang'atego pesa bech mafuta malo. Sani king'iyo kata mapinje moko bech mafuta nonego bed ni dok piny kabisa. Although pod dola wa ok ni osedok nikech ka dola nosechopo 159 to sani oseduogo nyaka 130. Mano nitiere pogruok maduong' kabisa. To king'iyo bech mafuta pok odok piny. Kuminyewe mafuta be osedok piny, dola be osedok piny, but wat odok ne piny ang'owa tisa ahinya. Kendo sani nyiswa nonego bed ni per liter gimedo siling 7 per liter. Matiende ni bech mafuta dhi timo ang'o? Dhi malo dhi chopo kata siling 200 per liter. Aya masi ing'isa ni thuolo marwa ema orumo kinyi makawuono wantiere mana kod thuolo matin kendo adwa nasom moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no kinyi makawuono. Bang' mano tanga mi thuolo mar mondo mi chwal pachi mogik kotudore kod budget manosomo odiochieng' manyoro. Ote makamago abo bedo kasomo gi achiel kachiel. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni jatend piny no singo ni ibiro juogi nyaka kanise. Donge ero usuru osedonje kanisa through back door nikech ka wine bedo taxed mano donge dhi hinyo kanise ma divai en wine kata wan jo kanise magolo wine and host wabedo affected but onge matek. God shall provide. Mogik simiti nyaka ne golne usuru nikech project mar ker
mar affordable housing. M-Pesa bende wang'eyo ni odok piny nikech wach Hustler Fund. Ayie ni joma ofuo gin chiemb joma riek. Aluo twak ka an umoja. Mano Ruth Nyathi Ochieng. Rex Reodan wacho ni wan ema wahinyore nikech usuru ma wachulo. Ote machielo kae Wood PC Ajam wacho ni bora bech muya okomedi I'll be okay. Mago moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa kokale Facebook kama wantiere live okinyi makauno. Masi wach ni mogi ka watieko twak mar okinyi makauno. Thuolo marwa emobedo matin ahinya. Pile ka pile kisomoga budget nitie gi nyaka gikaw kuom onyalo wacho ni okaw kuom achich to duoko gi koracham. Koro moduoko ni nyalo bet ni okaw mang'eny to moduoko pes. But jopiny onego ng'e ni ka nitie gimoro amora madwaro ni sirikal otimnwa kaka en loso wang'ayo. Pesa michoko ni watiyo kode nang'o? Watiyo kode gik machalo loso wang'ayo, loso sikunde, loso keto yedhe osiptal, gik machalo chulo school fees ne nyithindo. Koro gigi kwadwaro to nyaka watim ang'o? Nyaka waikre ni nyaka watim ang'o? Wachul ushuru. Gimonego bed ni waketo sirikal ni nyisowa ni to pesa wa michoko ni gitiyo tich monego bed ni watimo ang'o kaka nwadware. Kosen pesa mwachoko to ji achiel ariyo moko ma Kenya kae ni timo ang'o? Bedo kadhi gine magi yudo ma jomoko. Gimachielo kendo ng'ano wacho nitie gik mosebedo kathago Kenya. Mana mapiyo piyo kwatieko Masi. Thuolo marwe morumo mana mapiyo piyo. Koro sani eni the government the local from cash accounting to accrual accounting mondo wadil gi wach issue mar pending bills. Nikech pending bills king'iyo mago gin jok manotimo ohala mar gi sirikal to pesa ni ok tim ang'owa pok ochulgi. Ji mang'eny ma bank dhi auction mano endo nonego bed ni government ng'iyo nikech king'iyo pending bills gi gin gik manochakore from higni 2005 nyaka sani eni. Nitiere gik mang'eny ma koro kani wacho ni government onego bed ni change gimiluongo ni from cash accounting to accrual accounting mondo tim ang'o? Odil gi wach pending bills ni makoro onge pending bills mabobedo higa ka higa. But pending bills mantie government onego bed ni ng'iyo kaka tim ang'owa kaka chulo. Koro Joyce hapa ni mano kende but onego waikre ni mondo wachulo ushuru but onego bed ni we also hold accountable jok matimo ang'owa jotendwa wanyiso gi ni ere kaka pesa wachulo wang'ayo ere industries mowach ni dhi miwa gwedo nikech onego bed ni wambe waloso kaka ichako matis ka in japur matis onego bed ni ibedo uform cooperative bakoro gik muloso gi ni bang'e unyalo kata mayudo kaka utimo ang'o kaka use pinje maoko. Erokamano ahinya CPM Masi Ongonge kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono mar mondo mibed kodwa e twak kotudore kodo kata nono i budget manosomo odiochieng' manyoro kod jatend migawo mar omenda mane nyima od bura. Ng'eni mbaka ma kamae pod en mbaka mibobed ka igoyo mar mondo mi jopiny ong'e adiera gigo manitiere budget to kosesom budget makamano omenda ma sirikal biro bedo ka choko mar mondo mi ochop dwaro margi e sectors mopogore opogore obede yo makare kendo japiny omedo winjo ber kowuok e sectors duto mag sirikal. Nyakwara Mugia Jwangi kanye mwachopo gode giko mar twak mar okinyi makawuono. Thuolo marwa emorumo gi sani. Akaw mana yweyo madundo gi sani. Bang' yweyo to chenro mabiro en ng'ejo thumbewa. Kik idhi mabor.
Mimi nataka uhakishe moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yaani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikii la mwadhini wala la mtekamaji msikitini. Jackson atakupa nini? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapa hapo, ndio nyinyi kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndio secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48 hours.